Na mradi wetu askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakuja kuwa na makelele, hakuja kuwa na shida yoyote. Kwa hivyo kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani na walikuja kwa sababu gani. Kata kamano poko yangore hiye gimane otimore kaluwore ni kinde mane owuoyo kod obila. Weche mawuok nyiso ni obila ne otimo both e meko mare. Kama sijafanya makosa, nilikutia kwa nini? Nafikiri kuna mtu alishika madam. Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Hakuna madam. Nani alitumana nikujiwe? Madam Governor. It was just ilikuwa nakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Obila kokale andika magikete mbuyo kwedo weche ni negimako Gavana Mwangaza. Kata kamano Gavana Mwangaza okwedo wachno kaudwara mondo tim nonro mapiyo. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya. Na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Edwi maro chiko higani jatend migao mararita ngire Kithure Kindiki ne ogolo siem ne Gavana Mwangaza ewi chenro mar okolea ma osebedo kota e kaunti no. Bang' tungni ne wuok e achiel kuom rombe gavana no, tungni manoweyo kamoko kuom jopiny oyudo hinyruok, kendo kelo ich wang' manomiyo jopiny owang'o godhro kendo yang'o dhiang' mane Kawira chano tero ne familia moro. Nimeona kwa vyombo vya habari kuna watu sijui wamepanga mkutano mwingine wa uchochezi tu kama huu mahali pengine kule Imenti Central. Huo mkutano hautaendelea. Okay? And please don't try me. Bang' siem mane jatend migao mararita Kithure Kindiki ogolo, Gavana Mwangaza ne ochungo chenro mar okolea kendo dhi nyime kod chiwo mage owuon ne familia gino ma ikoni ne omiyo obila ochopo mondo giyang ka bende dibed ni en chenro no manosekume modhi godo nyime. George Bati, Ramogi TV. Kama chele Ramogi jwangi jod bura mago ma Kenya Kwanza okonetenda kwach kich mondo miyo ketane jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod Gavana Mama Chakos Wavinya Ndeti tago maliet mano mar fulo kapo ni gin kod wach moramora elo Mama Voko masani koridare ji e county Mama Chakos magitimore kini makoro jod bura Mama Voko Patrick Makau ne ochopo elo tich mar DCI kendo ndiko dhoge. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kotelege kod ja od bura Mwala Vincent Musau, jod bura muyiengore kod ka Kenya Kwanza konyo gai maro kwach kich Mohamed Amin mondo thung jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kod Gavana Mama Chakos Wavinya Ndeti mondo gol chung margi e wilo makelo liet Mavoko. Honorable Kalonzo Musyoka and Honorable Wavinya Ndeti and other leaders be compelled to publicly declare what their private interest, and I want you to mark the word private interest, not public interest, is in the Portland's land. They should also be investigated on how much land has been allocated to them. Jod bura go kotingo Mwengi Mutusi, Oseyo Kalonzo, Wavinya Ndeti kod moko kuom jo od bura mag Wiper Party kagitudo gi kod bedo ngoke mag lope kaka yoro yuto kisiasa. Tuuliza watu wetu wa Wiper tuache ubunwasi, ni wachache wawili watatu wameiba na tunawajua. Kama umekuwa ukiletewa pesa ya kufanya kampeni kutoka kwa mashamba ya Portland, ndugu yangu, declare your interest. Useme hawa wamekuwa wakiuza hizi mashamba wananiletea pesa kufanya kampeni. Mimi naitwa fulani kutoka Sikuru. Kata kamano, jod bura mag Wiper Party okwero motegno kwethu Kenya Kwanza niowe mieno Kalonzo kod chilo Mama Voko kagikone jatelo no ler kapamba muko mag ute Mama Voko. And therefore I want to tell in the strongest terms possible the Kenya Kwanza members of parliament that they have no business dragging Stephen Kalonzo Musyoka into demolitions of Mavoko houses orchestrated by their government. Jod bura magazi miogo udum kod Kenya Kwanza kagikoni Kenya Kwanza oseywayo ng'ich bang' fwenyo ni Kalonzo Musyoka nyalo bedo jating' ndai mar Azimio 2027. Kalonzo is a born-again Christian. He's an honest man. He has been in government for over 30 years. He has never been involved with any single scandal. I'm aware you are scared of the ongoing conversation about the presidency and endorsement of Kalonzo Musyoka for 2027. Let's not politicize this issue. Instead, sympathize with those who have lost properties, houses, etc. Our party leader
Dr. Kalonzo Musyoka is clean. Magiti mwere kinde maja od bura mama Voko Patrick Makau ne ochopo nyimo kwach kiche log tich mar DCI kendo ndiko dhoge wi muko mag ute to kodaro ji e kar chung od bura mama Voko. I want to tell you I'm a very bitter person. Not because you put me on the headlines, but with this, which is even an allegation, it's an investigation. You are already crucifying me. Jatelo konyo biro dhi nyime kosiro jodak makoro ninde oke koyo kata bed ni se kamano. I went with my colleagues. We were to give food, and that's the time you saw me being tear gassed. Even that one by itself, as a people's representative, was disrespectful enough. They should have let me understand the cause of the demolitions, how we can help the victims. E kinde ma josiasa medo ndhedhore ka moko biwo seyo ewi jowetegi ni ng'ano mondo okaw ting' e daro ji e lo mama Voko, penjo maduong' en ni to ng'ano mabiro reso jodak ma seche moko dong' kaneno nyalija ka kuonde kata mana kar jot, ute mag kanisa to kendo sikunde bende sani koro ginyal chope. Walter Nyambaga, Ramogi TV, lere mar od bura, Nairobi. Jokanyo mag riwruoge mago mag somo kama oting'o NAT, KUPPET kachiel koda ka UASU koro koni budget mane ochwal ne somo maromo kacha bilion 628.6 tin mokalo kaluwore ni okoromo kaluwore gi nengo mar ngima. Kaka Judith Omondi lero, riwruogegi ne twak e romo mane giloso manebo ma Nairobi kendo gidwa ni piny owacho omedo omenda machwalo ne sekta mar somo pacho ka. Romo ma okelo kanyakla riwruoge mag somo kama oting'o KNUT, KUPPET kachiel kod UASU, ng'uro wuok ni omenda ma piny owacho chwalo ne sekta mar somo koromo kendo winjo mede. Pepa iwacho ni wuodh sirkal biro gi 100% transition gi access to education. E theory nyithindo mang'eny onge pesa mag school fees e secondary kata e university. Sana sana mar university waneno nyithindo mokalo ng'eny gi nie gweng' ma jofuambo koko manyogi to golo wachgi to ginyal yudo somo. Pesa ni okorom, pesa ni ena drop chal ng'ama mong'ulo law e nam. County governments are funding national government functions. They are buying school buses, building halls, yet that money should be left for the ECDE sector. So we want all the money allocated for the ECD projects be left for the ECD and ECD alone. Riwruoge go bende koni kuonde tiegruok mamalo oselok kuonde ohala kendo bedo ni keto nengo mar somo kaluwore gi somo kata kos ma japuonjre timo osemiyo jopuonjre mawuok e anyuola ma ochando okoso yiero somo ma winjo gi tim. University education oloke ohala ma nyithindo mariek sani ok nyal yiero courses moko nikech giluor ging'iyo ni medicine kata pharmacy kata engineering en fees midwaro mare ni malo. Koro nyathi yiero course ma min gi kata wuon gi nyalo chulo. Mano ok onego bed ni timre kamano. Onego bed nyathi ka riek to oyiero course ma nyalo konyo oganda to nyalo konye. Ka en medicine kata engineering kaka notimre ndalo mane wuon Barak ndalo Tom Mboya gi Talo Gingo Odinga kane ka nyithindo tero America to tero Russia. Sani wachope karne kata millennium moro ma ohala osetim gi wach education wach somo ni to sirikal koko tang to adhi golo generation nyithindo mabiro bang'e gibedo nyithindo ma half baked nyithindo makia gimonego bed tim. Kaluwore gi dwaro mar KNUT, jopuonjre mag nasari owinjo chwal ne gi Sh5,000 ne japuonjre ka japuonjre ma opogore gi Sh1,170 ma ichwalo ne gi sani. Jopuonjre mag primary gidwaro mondo chwal ne gi Sh4,000 ne japuonjre ka japuonjre. Mag junior sekondar gi kwayo mondo med 7,000 ewi 15,000 ma ichiwo sani. Ka sekondar mamalo to gidwaro mondo chwal ne gi Sh35,000 higa ka higa ne japuonjre ka japuonjre. Government should spend at least 30% from the current 20% of the national budget, or at least 10% from the current 6% of the GDP on education. There should be a public dialogue on the Presidential Working Party on Education Reforms in Kenya report, especially with regard to funding, privatization, and commercialization of education, with the recommendation based on professionals in education planning and administration. Paro magichoko kawuono duto gichano chwalo ne piny owacho mamalo mondo lokruoge obedi omenda ma ichwalo ne sekta mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV.
Kisigana mar Judith Omondi nyakora Magajwang' duol makedo ne makedo kod mibadhi e pachoka EACC koro chiwo siem ne joyak lope piny owacho mane kaunti ma Kisumu bang' duoko lop chiro no ma Kibuye Western County ma Kisumu. Kaka James Okoth lero, okwa jopiny mondo mi bende onywak lwedo lweny kedo kod mibadhi e kaunti no. Ahinya to e apaya e kindego mago ma duol no makoro dhi nyime gi timo nonro e wi lope mamoko mapod nie lwet ji giwegi. Mano e kaka johala e chiro ma Kibuye ne onyiso morgi bang' duol makedo gi weche mibadhi e pachoka EACC duoko lop chiro no e Western County ma Kisumu. Duol mar EACC noyudo ywak koa kuom tend county ma Kisumu tarik 16 dwe mar 2 higani ni nitie jal moro mabuogo daro johala e chiro ma Kibuye. Poni tend county no okomiye omenda maromo bilion 7 ma pes Kenya. Kata kamano, bang' timo nonro, EACC noyudo ni jalno manyinge oseangore kaka John Oyare Oyeko noyako lono. This individual, he wants the county government to pay him a whopping 7 billion shillings, claiming that this land belongs to him. So EACC, when we got this information, we did our background research, and we established that this market has actually been grabbed. EACC bende osingo ni gibiro duoko lope tend county ma Kisumu mapod ni e lweta chudhe kochiwo siem ni jogo duto mibiro yud gi ketho mar yako lope piny owacho. Paro mano sir gi tend county no ma bende osingo mar tiyo machiegni gi piny owacho mamalo eneno ni okawo okang' mar chik ni joyak mwandu piny owacho. He needs also to rein on fellows approving buildings on public land. When you approve a building on public land, when you approve a building on a sewer line, when you approve a building on a market, you are messing up that city. And you have no moral authority to occupy public office. With the help of EACC and the National Land Commission, we shall fearlessly and mercilessly crack down on the land barons. Cartels and brokers must surrender before we go for them. There are county government houses in this town. We are going to file also a recovery suit. The industrial park of Kisumu, most of it has also been grabbed. School land in this county, it has also been grabbed. We have road reserve, whereby people have got titles that they acquired them illegally. E kinde no bende, tend EACC okwayo oganda mondo onywak lwedo lwenj thiro mibadhi e pachoka kendo chiwo siem ne obila mag apaya kowacho ni thothne giloko apaya kuonde choko pes mibadhi. So let us work. We are not against anybody, but we cannot allow traffic police roadblocks to be turned into traffic police toll station. E county ma Kisumu, EACC bende oseduoko mwandu moko e lwet piny owacho kama oting'o Taifa Park manengo ne romo milion 500, mwandu doho manengo gi romo milion 940 kod lope moheo 20 mag duol mar reru kata Kenya Railways Corporation. James Okoth, Ramogi TV. Haya, machielo jatend piny Kenya William Ruto koro jiwo pinje mago ma osedongore mondo miyo jiwo okenge mag keto mwandu ahinya mano majiwo lony manyasani e pinje Afrika. Ka olos kacha e romo mar 3 mag pinje e boma mano ma Beijing e piny China, owacho kanyo jatend piny Kenya koro koni lony manyasani biro ting'o malo yuto mag pinje Afrika manyaka sani ochung' e atamalo 4.5. E kindeno romo makamano bende jatend piny Kenya William Ruto noketa yanga okenge ma piny owacho mare oseketo mag neno ni ohala ma itimo e mbui ojiwo yuto mathurka ahinya mag jomatindo. By facilitating innovation, research and development, it has sustained the acceleration of technological transformation to such an extent that absolute paradigm shifts have become normalized punctuations to the global rhythm of change and growth. In only a few decades, we have seen the hopeful beginnings of basic computer programming, as well as the latest advances in artificial intelligence and other cutting-edge technologies.
The digital economy has disrupted the traditional economy, reorganized many of its sectors, and abolished others while introducing new ones. It has redefined knowledge, education, information and entertainment as goods and services, whilst questioning our assumptions about capital, work, leisure, and productivity. Aya kuna mojong kama chalo jochiw thieth mapacho kae kwa mondo mi obed joma oriere tijegi kae jiwo mondo mi gibed ka gidonje orak mano gi tich gi piny owacho. Magi oyangi odiochieng' mar adek e romo mar UHC motimore kaunti ma Kericho ka bende dwaro mondo mi omed tieg jochiw thieth mapacho ka. Jotelo kod jochiw thieth ne oyango andika e wi chenro mag chiwo thieth mapacho ka majiwo bero sekta no. Having said that, let us stop corruption. Let us not be selling drugs. Let us not even be segregating and, discriminating. People have lined up, you are coming to call number 5, and yet number 1 has sat for 1 hour. You cannot be the doctor who comes and hangs your dust coat. And when patients are coming to queue, you are nowhere to be seen. And at the end of the day, you expect a reward. It doesn't happen. It will not happen as we move forward. Before we hire other people, can we ensure that these people who the country invested in, we are able to deploy them, work with them, and then create space for us to be able to train other people. Komiti mar od bura marango weche maketo mwandu oketo jata tije maduong' mano mar NHIF Elijah Wachira mano weuri ni maliet e wi mibadhi mar lo eka 9.2 mano mar NHIF mane onyiewo kod omenda maromo kacha $93,000,000. Jakom komiti no Emmanuel Wangwe kod jaod bura Mandhiwa Martin Owino owuok mager kadwaro mang'eyo gima omiyo kambi mar Crown Freight bende ng'ur ni lobno margi. Jata tije Elijah Wachira kata kamano ne ogo bade piny e wi moko kuom obok mane janon buge omenda ne piny owacho mano ne pod ochopo kar kanyo ne pod okoyango makare kaluwore ni ne en kod juma achiel nyaka ne omak limono. How much return on investment would you have gotten from that 1.4 billion? Give us the amount we've lost as a country by virtue of that decision of the management. There were money in the account the board wanted to spend. So they decided to buy lifts, which is costing the money in the account. Eventually, once the money was somewhere there, they realized that these lifts are not important, but now we have the money. If you say you own it, I will really pray for you, because you are owning what you don't know. So your request is good, but just for future deliberations, please verify them and own them. And if you don't put them here, because these are public documents and may really get you to another corner which you don't need. The National Land Commission indeed notified NHIF of the inquiry as mandated under Section 6 of the National Land Commission Act. NHIF attended the inquiry on 15th June 2017 and made its submissions before the Commission. Paro marchik mano marito ratich mon liete county Masiaya biro ikore mano network e od bura e jumbe ariyo mabiro mai kaluore kod director mano mar Rona Foundation Roslyn Orwa. Parono marchik ng'eyo marito ratich mon liete ahinya e weche chikego kod kido mag oganda Luo. Okwayo MCS mondo miyo kad chikno mabiro jiwo ngimagi. Eunice Ndolo ma en MCA Masakwa osingo kanyo ni mako e lwet jowadgi ka gikalo paro makamano. Mochiliel yudo ratiche kata mae duonde gigo koridhi kuom siayaka. En ni kichune ni nyaka ter mochun idhi kuom. Itami ni kikigero odi nikech poko ichodo kola gigo idhi kuom gi chikni. Itami ni chike miketo ni nyaka igol kodhi gi dichuo mago idhi kuom.
To mago gik ma mond ruodhi koro nyaka ng'e ni gigi koro idhi kuom. Sana chwo be nyaka ng'e gigi. Nikech chik to koro kosekal to chik to dhi mulo ng'ato ka ng'ato. Omiyo nawacho ni wabiro chiwo moral, financial, kod any necessary support, psychological also, mondo waket gigi kamoro achiel nikech a lack of one would be a failure in all. One kaka widows mantiere e assembly, in fact one widows mokalo 4 e assembly. To e assembly kano waseikre motegno ni mondo wa pass that bill ka osechopo. Kendo warite gi tek ahinya mondo mi wa pass e. Ai, komiti mano maketo ikruok mano ma hotelo ne koth mpek mar El Nino e kaunti ma Migori okone oganda mondo mi obed kod ikruok makare mano mar kodhno manyalo kelo masira. Jojuma nigi ler mathoth. Ikruok ma otel ne koth mar El Nino ma igene pacho ka Isasaya dhi nyime e kaunti ma Migori. Ikruok ni dhi nyime e seche moko oganda e kaunti ma Migori to onye mago eko moukundo bende pies bedo kapong'e kinde ka kinde koro dak kod kibaji kawe kod kodhni. Nyalo kelo chandruoge machalo thoe, gik moko nyalo dhi nikech mwaseneno nyadi modhuro kata ka okel Nino kende ka koth obiro madongo to miyo ji ute ji dhi, gige ji dhi, ji tho and kata ohala bende ok bed maber. Koro dwaher mar nyiso jowa mondo gikaw precautions. Kamiti ma ochune keto ikruok ma otel ne kodhni mar El Nino e kaunti ma Migori dhi nyime kod keto kenge ma opogore opoge ma oting'o yango jogo madek yud midhiero ka otende kod kodhni mar El Nino. Kuonde goldi mikunye goldi ma sienyorega kendo mukore sama disasa nitie. Koro mago wan go Isuna East ka chakre ire mar Nyarongi, wan gi kuonde ma along River Migori, along Nyasare, kendo wan gi foot bridges mang'eny kaka ma connect Nyamanga to go Chingorwa. Lipot mogol kod kamiti ni yango ni mier maromo 40,000 dek yud midhiero ma ikelo kod kodhni mar El Nino ka kwan maduong' wuok e subkono Manyatike. Na West wan gi 3,987 e Uriri sub-county. Kwa ng'iyo gwenge go te, Uriri will be heavily affected kech Uriri wan gi 6,057 ike wadhi bedo gi karibu 20,000 magini dhi hinya e gwenge mopogore opogore along the beaches. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni kuonde kunyo mula kod kuonde ma pi olos bedo kapong'o higa ka higa gin mago magidhi nyime kod keto ikruok mar kare mar neno ni koth mar El Nino ok ohinyo oganda. Emergency evacuation centers waloso e dadi manyisi chande waikogi kendo sani wan the process mar preparing. Wakaw urokang mondo wabed motang'. Sirikal nyalo konyo ndio kendo watemo konyo kendo teams wa ready ndio, but samoro kidek ahinya to sirikal nyalo chopo kuma intie kama sira osetimore to mano gima ok wadwar. Lipot mowuok kuom migawo ma ochung' ne kedo kod midhierogo mag apoya kaachiel kod aluora e kaunti ma Migori yango ni kwan nyithindo maromo adek osewito ngimagi kawe kod medruok mar pi e aora mar Kuja e subkono Manyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anya kono mjongi report mar George Juma olore gi kanyo noko ni miwa pachi SMS wa mena rea deka uchelo nono kanyo te wache nadi ukinyi makawuono mondo miwa koni katin bendi konu ane yudo wa eyo machalo nadi weche manyene ibiro nchel kachiel kakoro sani wakala ne kanyo kuom ote matin mantiere karakae kamedo ni wuod Nyabondo ni chendo ka entiere Nakuru City wantie kata kod Angeso entiere live Afya Center Nairobi. Asemolo from Kakamega Town mano Matiba Nyakwar Makana erokamana enya Gideon Daya wacho ni Marogo Kabondo watching live. Ari smart move bende wacho ni good morning team Rupenya asedonje chenro kawuok e gwenge mag Rinya Awendo and Harrison Airo erokamana enya Edith Ondiek wacho neno malera ahinya ukinyi makon Dominic Randere Jamigori osechope chenro kod Collins Omondi waruma kare ken Kisumu Minzonia neno malera ken Kalangi erokamana ahinya Kennedy Owiro antiere Karakaya Coco Village Awendo sub county Rosie Nyatieng erokamana ahinya wacho nen pamoja kodwa kaka Sasudo Anyango Nyarsuba wacho ni tuko ndani okumu jatich ruoth erokamana ahinya neno kainu moja gen ja mosquito wacho neno abende ka en Migori erokamana ahinya Ong'anyi Pamba ngeni ote thoth ahinya
Aya, Japolo Uma wacho ni Ongata Rongai bende wantiere pamoja. Bazenga wuod Nyamwalo bende wacho ni wantiere Kisumu Molem. Kachare kodaka Carol Equity Jalango Tieno iruka mana nyako mkete karkai cheno marupiny chenro mokwongo mayawni odiochienge yo makare. Bed kod ng'eyo gigo matimore kor gwenge. Sani kora duoka kod gazet mano mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Antiere ka kod nyawadwa Joyce Oduor mabende bedo katayo chenro makamano mar gazet. Anti kanyo mondo mwaledhi naledhi bed kod siso mar nyewe. Kikidhi mabor an pod nyinga en Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka Tsango oriti masane. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1,500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na nikatangazwa kama mshindi na nimekujia cheki yangu. In case huku unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bedo ni en kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okele kod Royal Media Services. We care. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto thotieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kiseyudo kama itime ohala, jo sirkal kaka department mar trade migi gimiluongo ni single business permit.
Oyawre kendo nyako Ramogi Tv gino no kinyi mari dhi mbele e yo makare gi lak seche gi mana kaka ineno en kanyo dakika 37 toka saa 12 mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo mar mondo mi walidh ni gazet kaka pile walidho ni gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard matai e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor mana kaka isewinjo Cleophas osekelo ni weche manyien kanyo onyisi ni wabedo kode nonro mar gazet wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet okinyi makawuono Cleophas machiegni nonro mar gazet kamana nyasidindi wacho kanyo yo makare ahinya mak mana ni nonda hie imanya e tok tent anyisi amanyisani mana kamwa tie wantiere kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard ka wang'iyo gazede ariyo gi Cleophas okinyi makawuono wanyalo wacho ni gazede ariyo gi gino magimiyo pek gin weche mag siasa to wanyalo mana wacho ni en akiana luonge ni pogruok manyaka sani osebedo ka neno e duond bura mar UDA maneno ka The Daily Nation ondike ka ni UDA jitters over polls aya The Standard bendo ndike ni deep split in Ruto's party ahinya kotudore kod yiero madundo monego bed ni gitimo e kor gwenge ma pacho ka adwa ni wachaka yanga kod gazet mar The Standard okinyi makawuono wang'iyane ni to gazet mar The Standard mana kaka seng'iso nyako Ramogi Tv ni gikete e yo machalo nade deep split in Ruto's party ma en kalore ni nyaka sani duond bura mar UDA gisebedo kod gwandruok makoni kod kocha ahinya kotudore kod odiochieng' mabende gidwaro ni gibage yiero mar gi madundo mago mabende nyaka sani gisewacho ni onego bed ni gibago kanyo tarik 9 dwe mar 12 mano mahiga ni kata kamano nitiere pogruok e paro ka mluore ni moko kuomgi dwaro ni yiero makamano ochor nyime nyaka higa manyien kata kamano nitiere gima jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala wacho kanyo owacho kae ni duond bura maonge kod gwandruok ok en duond bura ma en ranyisi ni duond bura wani nitiere kama kare owacho ni wanyalo bedo kod gwandruok mang'eny ahinya mano motelo ne gwandruok mang'eny manyalo biro ka wachomo yiero kata kamano wantiere kod okenge makare mag neno ni jowa kata jokanyo mag duond bura magwa omedo bedo kumoro achiel kata kamano en to wacho ni onge pogruok moro amora to ne waneno ka juma mokalo e kinde mane wakeni mag UDA oromo gin gidwaro ni yiero mago mag ODM mitimo ne jotelo mag UDA ok ODM mag UDA onego bed ni choro nyaka higa manyien kata kamano jomoko to ramo ni nyako timra tima tarik 9 dwe mar 12 higa ni Cleophas kanyo bende penjo kanyo ni ati jomage ma osebedo kar kanyo ka ywak mano penjo michwalo kanyo kod jatend mano jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala owacho kanyo bende ka entiere jogi ma wacho ni chiwo omenda ne ute fwambo opogore mondo mi odhi okon kata mondo mi gidhi gol paro ma opogore ma bende nitiere kar ka mano bende ma iwacho kanyo ni Didymus Barasa ma bende jod bura ma Kimilili e gazet nite mar 2 wacho kanyo ni en bende oseluongo Cleophas Malala mano jagoro maduong' oseluonge ni en opposition mole en mana ng'ama wuondore ni nie sirkal e duond bura mar UDA ten ng'a tiyo kod opposition kata ng'ama tiyo kar kacha koro entiende nang'o gin gik moko ma bende osebedo kar kacha ka gidwaro mondo mi Cleophas Malala owinjgie kendo odgie to ok en kata Cleophas Malala kende ok en Didymus Barasa kende man ka Dr. Khalwale bende nosewacho machiegni ni onego bed ni golo jalni apis chalni gin gi gombo mano mar dhi yiero to yiero margi chake grassroots ka idho malo jogo madhi bedo kar chaka nigi lemo margi mano man en jatend duond bura mano masani en jatend piny Kenya modongi ka gitieko grassroots kaka gidhi malo wanyaneno lokruok kinde mabiro atokoro kaluore kod ywaruok makamagi mabende nitiere duond bura mar UDA nyaka sani koro duond bura mar UDA biro bedo kod romo tarik 2 dwe mar 11 mano mahiga ni mar mondo mi gipanga yiero margi monego bed ni timore e kor gwenge ma pacho kae maponono wanyalo wacho ni en romo ma nyalo miyo giketo odgi kamoro achiel giwinjre ni yiero mag kor gwenge gi mag yiero jotelo mag UDA kor gwenge ma pacho ka onego bed notimore tarik 9 dwe mar 12 higa ni kosepo nono ibiro sore nyaka higa manyien wach makamano nyako Ramogi Tv mipeke it gazet mar 2 kanyo to mana kaka Cleophas oseng'iso wabende bathe kanyo nitiere jogo maseyo Cleophas Malala ni nyaka sani en kata bedo ni en UDA to
tiende moro ponono nitiere ODM. Cleophas adwa wadhi mapiyo piyo it gazet mar adek mano mar gazedni mar The Standard. En wach mabende aneno ka gazedni mar The Standard omule piny kanyo. Kwa nyalo mana sudo malo matin. Openj kae ni what's the color of love? Man fights to take back name. Akia ni rangi mar hera en mane. Thothne ji wacho ni rangi mar hera en rangi makwar. Ma ji wacho ga en mar hera. Margi ni to koro akia no lokore owuoke makwar obedo marateng' kata kamano. Ite mar adek kanyo. Masigana makamano miye peka. En jago moro kanyo makoro nyaka sani odwaro no gol nyinge kata kaluore kod sigana mabendo ndika nitiere nyadendi moro ma en no gamoremo higa mar 2011 to kaluore ni noluor ni jonyuol mage ponono biro kwede ni ogamoremo to onge wuon nyathi. Owinjore kod osiepne moro ni mar mondo mi ondik nying osiepne no e birth certificate kata oboke mar nyuol mar nyathino. Negisewinjore yo makare kendo nondik nying jagono e birth certificate makamano. Aya, tok mano nyathino sani koro dongo kata kamano kaluore kod bura mabende no ng'ad kae mano kod Justice Roslyn Aburili. Nyaka sani koro wachore ni jonyuol ariyogo adiera to gin jorotenge to nyathino ondike kae ni nyathino en Caucasian matiende ni en mzungu. To koro nyalo bedo ni penjore ni ere kaka an mzungu to jonyuol gate gin jorotenge kaluore kod birth certificate. Gino magiwacho ni ponono nyalo rocho ratiro mar nyathino e kinde modongo. Aya, koro nitie kumoro kae mabende koro affidavit mabende dwe mar 10 tarik 2 kano chopo kar kacha e nyim Justice Aburili mabende owolo chik ne registrar mondo mi olok nying kata ogol nying oruch nying no ogol nying no kanyo nikech Joyce ma en miriambo. To bende kako ndike gazet kae owacho ni false representation of minor's true father. Wuon gi onego bed kacha. Jalni bende kadipono romo gi men mare bang'e. Embori ta koyudo mare. Oketa kita nyingi wi nyathine. Mok nyathine. Bende adieri ber. To mok nyathine to bende kaluore kod kata bedo ni ok en nyathine be okosebedo kata kochwalo ne sir mora mora ma ingiso ne nyathine. To mai binge ni Cleophas onego be ni koro ngiso jopiny obed jati adiera. Ichomacho ma wuon nyathine ter kata min nyathine ter mar mondo mi uket nyinggi e birth certificate kacha. Nikech nyathine kinde mabiro mbele inyalo penje ni ponono en kaka osewach ka ni en mzungu to birth certificate ne nyiso ni ponono kata min gi en adhiambo to wuon gi en Onyango. Ta ere kaka Onyango godhiambo wang'e ni gin joluo to joluo gin ga jorotenge kendo joma ponono wanyalo wacho ni wan ratenge ma kiyudo marateng' hie to nyalo dhieri no tipenje ni tang'o momiyo in to in kala ni Louis Ferguson. Yes. Bigani magi weche makelo gwenyruok omiyo anano neno kang' makare ahinya mar mondo mi oruch nying jago no oko kowuok e certificate makama. Aya, mano bende gima jayal bura bende ochiwo kar kanyo ka ochiwo ler maber ahinya bende. Aya, adoni wadhi mana mapiyo piyo wang'ia ne wach mantiere it gazet mar Ang'wen. Joyce, kidhi it mar Ang'wen kanyo nitiere sigana mamit kanyo mano bath it gazet mar adek. Iwacho ni ng'ama osebedo kacha ka koto ji winjo ni okoto ng'ato okoni kanyo ni ero ket shillings million maromo kama mondo mi yud tich mar KDF maro mag jolweny nyaka sani en gimoro mosebedo katimre yo machalo nade. Koro jalni osebedo kacha ka ochoko omenda maromo milion 1.2 ko ji mopogore opogore. Mano bende ma iluongo kanyo ni nyinge Andrew Musungu Wangwe mabende koro ne wacho kanyo ni en KDF instructor kata japuonj manyaranga ne gik mopogore opogore katiere karka. En bende nodhi mowuondo ji kotiyo gi ID mabandia mano mar jolweny manyaka sani omiye twech mar higni 2. Higni 2 to tin Joyce. Akia ni rango gang'o kata kamano gigi notimore e kind higa mar 2018 nyaka 2023 higa ma wantiere ni kata chali mogik ni kepo mag jolweny gi nyalo bedo no chieme. Koro oyudo twech mano mar higni 2 mano kaluwore kod gigo duto modhi bedo kata koro kotimo ka entiere kar twech migitere. Kwa dhi mbele Cleophas ite mar Ang'wen kanyo mano mar gazeni mar The Standard. Ite mar Ang'wen kanyo bende nitiere wach mabende omi peka gazet kanyo ka koro nyaka sani koro ng'eyo ni nitiere jokanyo mag komiti mar Senate mabende ne olimo mano
od lamo mano mar Pastor Ezekiel Odero mayudore gweng' ma Kilifi kata kaunti ma Kilifi chieng' wuok tich. Kata kopogore kod mano ma bende oket piny kanye it gazet mar ang'wen. Nyaka sani koro mano ja Senate Majority Whip mano Boli Alwale. Nyaka sani koro osechako kopenjo kata osechako penjo makoni kod kocha mar dwaro ng'eyo ni ng'ama ne osiro kata ne ochung'ne wuodh jokanyo mag kamiti mar Senate mano olimo Pastor Ezekiel Odero. Kata kamano owacho ni ka jogo ok dwa wache lela ni ng'ama nowacho kamano to en oseikore mar mondo mi owachi. Akiani an korka Cleophas no wacha kalore ni jogi ginto gilieko ni gin ne gidhi kuro ka gisedhi kuro ka giduogo ka gichwalo claim form ni ero mae pesa manwatiyo godo ero koro duoknwa uru pesa makamano mokana agadiera kaponono mane gimonego bedni timore. Aya, koro gima tie kar kae. Ma komiti motel ne kod Danson Mungatana. Mabende thuolo mare mar bedo jatend komiti makama ne gichiwo ng'ur margi ma opogore. Mokwongo nitie gigo ma ka ne oloso mano duchi manyo wacho ne gidhi mana kacha iwacho ni en fact finding mission. En gimoro ma gidhi nono adieri mar wach ni to en mane. Piny kanyo e gazet mar ang'wen gima ondiko kar kae Joyce. No wadhi rango ka dipo ni nitiere liete mane wachore ni nitiere e compound mar ng'a jayalo Pastor Ezekiel Odero. Machielo bene gidhi rango ka nitiere mochari mantiere iye kacha. Owacho kanyo ni wan gima noterowa kacha en mana yango adieri manitie kendo onge gima chielo manoterowa kanyo wan kaka jo komiti mano mochung'ne nono nik makamago manotimore e kaunti ma Kilifi. To bende motelo ne mano gino ma giwacho kanyo ni gisiemo sirkal kendo giseyo sirkal mokalo kuom rem chopo Paul Mackenzie e nyim komiti mano tieko bet maragi kata nono chenro mopogore mano chieng' tich ariyo. Joyce, en gimoro ma bende nyalo bedo ni buogo oganda ahinya kata doko ni gigi duto ne timore sirkal bende ochiwo sir ne komiti machalo kama. Ka Ezekiel Odero nowacho ni wuon ni ka jogi komiti der mar chopo Mavueni kama kanisa mare nitiere mondo mi ginonane oyie kata kelo negi ndege kata okaw gi ndege otergi kata Kilifi. Gigi duto kotimore mana mondo mi gigi chopi. Bende nitie kumoro minyalo bedo ni iwacho ni raise eyebrows meki. Miwacho ni kae gik ma kamagi bende nyalo bedo ni nigi paro mamoko mantiere kanyo. Kata kama nyakura Ramogi Tv nyasome mondo bedane kod ng'eyo ni jod bura manochopo kar kacha mago mag senators gin gik mage mantie kar kacha. Boli Alwale en achiel kuom jogo ma bende nowuok mager ahinya kowacho ni e historia mar od bura onge jok mosega wuok ka sponsor themselves kata chulo wacho ni gichulo fair margi kengi ka gidhi gik mopogore mondo mi gidhi gitim tich mano mar od bura. Owacho ni mano nyiso kaka chal mar wach ne odhiro senators gi bende odhi otimo tim machalo kamano mar chulo fair margi mondo gidhi Kilifi mondo mi gidhi ginondo kama na diere mar wach en poch gi pak ne jogo mano chopo kacha mondo mi onon adieri. Aya kwa were gi mano Cleophas malo kanyo it gazet mar ang'wen nyaka sani koro mano kamiti mar Senate nyaka sani koro gidwaro ni kata gikwayo mano duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC ka achiel kod bad migao mar okwach kich DCI mar mondo mi ochak timo nonro ne gavana machon e kaunti ma Kitui mano Charity Ngilu. Kabende nyaka sani ma en kotudore kod mach mano muoch apoya nono mowang'o apisi kama bende nokane wanyalo wacho ni buge omenda mano mar bende ne en mar omenda maderom bilion 10 manyaka sani ok nyal yang e yo makare kaka omenda makamano notigodo mane higa mar 2019. Kata kamano weche makamagi wacho ni kal notimore mana kodong ndalo matin kende to wachope giko mar hik omenda kabende kaluore kod mano kamiti mano mochung'ne Public Accounts Committee mabende otelne kanyo kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang'. Nyaka sani koro gidwaro no tim nonro adiera ni to ang'o mano timore. To parni kinde mamagi timore Governor Julius Malombe mabende ne nitiere apisi e kind higa mar 2013 nyaka 2017 en owacho ne kinde mane nitiere apisi noketo kanyo kabede magin fireproof matiende ni mach ok nyal wang'ogi kachiel kod safe cabinets manyako sani wacho ni mach ok ne nyal wang'o. Kata kamano en bende penjore ni bende notim nonro
nonro e yo makare. Tang'o momiyo ponono fainde makamago, mago mag financial records moko onge. Matende ni ponono nitiere mibadhi moro manotimore masani koro nyaka timne nonro makare. No, bende wacho ni nonro mantiere kar kacha kata obok mantiere kacha gin moko manoting'o nonro mag omenda maderom bilion 10 ma bende wacho ni wang' makama kata mach manomuoch machalo kama Joyce en moro mabiro kinde mabende giko mar omenda mano ma higa 2018-2019 giko mar omendano ema gigi notimore. Openjo kata nonro bende notim kakoro sani seyo ibiwone DCI ma jokwach kich kod man duolo mochune kedo ne mibadhi EACC bende gigi biro chopo kare. Kano chopo nyim komiti no bende owacho kanyo ni ero omenda ma koro nitiere kar kacha mapo nono ne oket ne counties mondo tim dongruoge mopogore opogore bende ne gintiere. Fatuma Dulo mano senator mano ma Isiolo bende wacho kanyo ni ponono omenda gi manonro gi nowang' ne odhi molal e ofuk jok moko ma wuok e county ma Kitui ma otiyo godo arietha ka giwacho ni magi bende nigi kaka omenda weche mag machka mondo mi owang'a gigo olal kod nonro mantie kacha omenda to wadhi godo. To bende nyalo bedo ni sirkal nyalo bedo ni pod tiyo mana gotese keto penjo maduong' ahinya ni ere kama gitiye kod lony manyasani tiyo kod gi e mbui nitie portals mopogore opogore gik machalo kamagi bende nitiere kata trace kata wacho ni ka nitiere kata gitimo negi audit trail gin gik machalo nade madhi bedo kata ka irango kata ka gisebedo kata ka gitiyo kod gi e mbui ng'ama nodonjo ka sadi gik mage manoket kar ka county nyalo bedo ni chien to Kitui onego ti kodo kaka ranyisi mondo mi county machielo kik nuo timo gima chalo kamano ka EACC onego bende donjo mondo chak timo nonro gidonj gichake kendo ka giyudo ka gavana nigi ketho okaw okenge madwarore mag chik. Haya, Cleophas wach machielo mabende adwani wamul mapiyo piyo kapok watieko nonro mag gazet. Kwa nyalo mana sudo mar mondo mi wang'i ane malo mar gazet mar The Standard. Nitiere wach mabende ne omi pek e gazet kanyo. Mano kotudore kod weche mag thieth. Nyaka sani kwa nyalo mana dok piny wang'i gazet mar The Standard. Kata kamano aneno ka wadhi e gazet machielo. Kata kamano Cleophas ite mar 6 kaachiel kod mano mar 7. Nyaka sani wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto dwaro keto ayanga mano chenro mar yudo thieth e nengo mogonyore mano mar universal health coverage. Manyaka sani biro bed ka iyango e counties duto 47 mano chieng' tarik 20 e kinde nyasi mag Mashujaa Day mibiro bed ka ibago e county ma Kericho odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere bills 4 mabende koro oseket mosekal e od bura kacha. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono biro bedo eraneno kokete kae big change to expect as universal health law signed. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto dhi keto koke e bills makamago mar mondo mi gibed chik. To gin bills mage wantiere kanyo kod bills 4 mano kochakore kod mano primary health care bill, facility improvement financing bill, digital health bill kaachiel kod social health insurance bill. To bills makamagi e kinde makoro gibedo chik en garama machielo makoro medo ne jo Kenya. Kata bedo ni wadhi yudo thieth e nengo mogonyore ofuk jogo ma ondik e tich, jogo ma yudo sara dwe ka dwe. Nyaka sani koro kotudore kod chik manyieno mar thieth ibiro bed king'adowa atamalo 2.75 mar osara marwa ma bende biro bedo ka dhi e wechego mag thieth miluongo kanyo ni medical health cover. Cleophas mano bende ka giwacho kanyo ni magi onego bed ni ichwalo kakalo e lony manyasani kadhi ne jomoko mopogore opogore. Ino kanyo ka Lido Walo jatend migawo mochung' wechego mag tudruok lony manyasani owacho kanyo ni beta mano bottom up economic transformation agenda osebedo kacha kendo jatend piny Kenya oseyango ni wechegi mag thieth gin achiel kuom yore kata weche 5 madito mabende sirkande dhi bedo kacha karango. To gigi duto mondo chop kare nitiere mago ma igeno chopo kare mago mag gero dag mbui e gwenge mopogore opogore maromo 1,450 omenda mantiere kar kae mabende koro dhi bedo ka ichwalo nyaka e wechegi mago mag UHC. Penyo pod ibiro med mana keti to manyalo bedo ni omenda michiwo mana e telo nikech en gima osebedo kacha ka ichwalo e tend Uhuru Kenyatta kano noyangi kendo notim pilot phases mopogore opogore. Iwacho ni omenda maromo bilion 18.4 mano omenda monego bed ni ichwalo
e weche go mago mag UHC. Kanyo bende iwacho kanyo ni omenda monego bed ni ng'ato ka ng'ato golo. Iwacho ni sani Joyce omenda mantie mane ji golo en siling 500 mano mar NHIF. Sani ero kodwoki kanyo mochopo 300. Iwacho ni mae ema tin mogik ka koro maximum contribution en 5,000. To bende wadhi neno pogruok koso wadhi neno mana gima chal gi NHIF nyinge moloki. Mano penjo mapod ntiere mwarito winjo ni ka idhi manyo chenro mag thieth bende dhi yude kaluwore kod omenda ma jogo osebedo ka ng'adi. Ok ni koro osebedo kichulo 1,750 kata 2,750 dwe ka dwe, to kidhi osiptal ikoni mana ni koro mae nyalo nyiewo ni mana kitanda kata nyalo chulo mana kitanda kata otanda mano kama eninde osiptal kacha gi chiemo. To bende wadhi neno ka NHIF kata yore mag yudo thieth mopogore opogore. Scans nitie midwaga tim. Tiyudo ka scan gi magi bende yudo ka onge covers mamoko ma oganda moko tiyo godo. Bende thuolo mwadhi neno ka NHIF obedo gin wacho ni en comprehensive kata ka en universal health coverage. Joyce en thieth mogonyore ne ji duto. Kogonyore ne ji duto bende wadhi neno ka osiptendewa bende dhi bedo gi chenro makare ka gichwalo weche makamagi mag dongruok mag thieth ne jowa. Cleophas adon watie gazet mar The Standard wamula ne gazet mar Daily Nation bende mapiyo piyo kapok wadonje twak mokwongo. Weche mag tuke bende aneno kanyo kachiel kod weche matimore pinje maoko. Ka bende weche mag tuke ipenjo kanyo ni Will Kiptum be third Kenyan to rule the world. Manen kalure kod kaka Kiptum mano Kelvin Kiptum ncholoyo mago ng'we mabende ncho ring Chicago kanyo. Kata kamane na achiel kuom ji 11 manyaka sani koro no obedo nominated kata nowal mar mondo mi obi ong'i ane ni ng'a e kindgi nyalo mako lemono mar World Athlete Awards mano mar higa mar 2023. Nitiere jong'wech mopogore opogore mabende aneno ka gazedni mar The Standard temo pime ratil ni ponono obiro bedo ni en ng'a. Mago kachiel kod weche tuke mamoko nitiere it gazet mogik mano mar gazedni mar The Standard. Anwano wamula ne gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Wang'e ni to jo Daily Nation to kawuono gimiye ang'o pek. Wach mokwongo ma gimiyo pek kanyo en kotudore kod ywaruok ma sani nitiere duond bura mar UDA mano motelo ne yiero mag kor gwenge ma bende ne waseng'iyo e gazedno mar The Standard. Wach machielo ma bende kwanyalo mana yudo gazedno mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono wantiere kanyo kod wanyalo wacho ni en ywaruok kata luoro ma sani koro nitiere duond bura mar kata riwruog siasa mano mar Azimio mano ka tudore kod gino mabende Raila nowacho kata kamano ne oloko pache kata wacho ni ok asir Kalonzo Musyoka kata poka puodho Kalonzo Musyoka mane ng'wech mar laro koma mar higa mar 2027. Wach manyaka sani koro ponono ne okelo liet matin e riwruog siasa mar Azimio. Cleophas iwacho ni mano bende lokruok ma bende nyabedo kata ni nitiere. Winjo ni ka jotend duond bura mano mar Wiper kata mano loso weche manyoro kadok ne Kalonzo Musyoka e weche mag muko madhi nyime Mavoko Athi County ma Machakos. Iwacho kanyo ni mai gik mantiere kama koro jo siasa bende donje gida lelo kata gida keto chilo e nying Kalonzo Musyoka. To Joyce gini nyalo bedo ni kata ka en wach manokier kata ka nowache machalo nade to dok kiera yo maler ma kata in kibet piny tiwacho mana ni gini mae gima ne ng'ani dwaro. Moko bende nyalo bedo ni samoro jotelo bende piyo mana wich nikech ging'e maber gima giyudo kaluwore gi chung' margi motegno. To bende penjo mantie sani ka Kalonzo Musyoka chung' bende odhi yudo sir to sir ma koro ikwayo ni komiye ere kaka odhi tiyo kod yo makare mondo mi orakre kod jatend piny Kenya e yiero manyien nikech jo Kenya Kwanza to sani gin gi presidential candidate margi. Gima girito en opposition ochung' ng'atgi mondo koro mi gichaki. Sani ema wacho ni chako chon cha bende ber. Sani ema onego bed koro giwacho ni rwadhwa en ng'ani wadhire koso gida wache dakika mogik ma koro kata manyo mbulu dhi bedo matek koso pogruok dhi mienjo ka giwache chon. Nitie gik mathoth matimre kar ka penjo ma gin go. Wawach ni wasiro Kalonzo sani mondo mi wane ane ni Martha Karua dhi kanye. Wawach ni wasiro Kalonzo sani wane ane ni ng'ama chielo Eugene Wamalwa odhi bedo kanye. Wawach Kalonzo ni wasire sani joma moko mantiere Kenya Kwanza mantiere Azimio gidhi bedo ne gidhi kanye. Haya Cleophas mane wach mabende mana kaka kiselero makare ahinya. Wach machielo mabende gazet mar Daily Nation omenyo piny kanyo. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto nodhi limbe pinyno mar China
Picha moket kanyo en komosore kod jatend piny China mano Xi Jinping. Mabende nyaka sani gisechope winjruok mopogore opogore kata tudruok mopogore opogore mabende biro medo tego osiep e kind piny Kenya kod pinyno mar China. Wach makamano mi peke it gazet mogika mar gazeni mar Daily Nation ka omenda madirom bilion 40 e omenda ma piny Kenya osebedo kata oseyudo kowuok e pinyno mar China e higa mar 2019 mano konyo e tudo ndach reru manyasani kod mano machon. Kata kamano odiochieng' manyoro bende nitiere ogirimiti mopogore opogore mabende jatend piny Kenya William Ruto ne oketo kod pinyno mar China. Ka bende iwacho ni mane okang' mokwongo mabende gino osetimore. Kata Ruto ne oromo kod Jinping kachiel kod jotelo mamoko mag piny China e tielo mokwongo nyaka nobed jatend piny Kenya mar 5 mapacho kae. Tudruok makamago wageno ni biro kelo ber ne jo Kenya. Cleophas mana ka watieko nonro mar gazet. Mano e gima rito kar kanyo wacho ni bolande kinde mabiro kaluwore gi source mabende chiwo weche mopogore opogore mano mantiere kar kanyo ka koro mana achiel kuom gigo mabende nitiere. Iwacho ni nitiere unique problems Joyce for special needs school CBC mago nyithindo man gi ng'ol mopogore opogore mano ka gintiere kar kaja chiro nade igeno ni gibiro yudo resruok mano chiwe kacha ite mar 10 gazet mar Daily Nation. Ng'eni weche thoth to mano nyalo kono mano oganda en ni mobed kod geno ka warito winja ne ni kawuono to weche mage madhi bedo kata ka iluwo kata ma imiyo pek odiochieng' ma kawuono. Nitiere sigana ma nitiere ite mar 3 Joyce nitiere use best teacher award winner iluonge ni Miss Rosemary Onyancha. Wacho ni koro nitiere top Africa teacher mane gima nitiere kar kanyo. Onyancha mabende oyudo mich machalo kamano mano ka wuok e ite mar 10 ite mar 3 ma koro sigana ni nitiere kendo ma iwacho ni en japuonj mawuok Moi Forces Academy mano mabende koro yudo mich machalo kama japuonj ma jahigni 35 mabende wacho ni en e sikul no mano chaka kod jatend piny Kenya machon mano Daniel Torotich Arap Moi. Mich makamago gana moko osebedo ka yude to mae dhi bedo ka oyudo omenda maromo nade milion 1.5 koso milion 1.49. Wanyalo mana chwalo puoch kachiel kod paka ne japuonj mano Rosemary Onyancha mabende koro ting'o nying jopuonj malo. Cleophas machinglo moro mora ka it gazet mar 17 kwanyalo mana yude page 17 kanyo kwang'iyo machinglo mantiere it gazet mar 17 kanyo nyaka sani ake kwanyalo nene achiel kachiel mar mondo mi nyako Ramogi Tv bende onene. Machinglo makamano ka ng'iyo en nitiere dot moro kanyo ma oyaw to nitiere ji ariyo ma nitiere room moro to room makamano nitiere kod mudho. Ka bende nyaka sani nitiere dot ondik ni Governor Mwangaza nitiere switch moro kanyo machal no kethore gino momiyo stima onge to mano governor county ma Meru donge. Wacho ni nyinge Mwangaza bende Mwangaza en light to koro odugo wacho kanyo mano ler Mwangaza odugo wacho ni order for more candles order medo ler en paro matie kar ka to bire kinde makoro ibuogo niero kinyalo thiche oko gik moko nyalo chopo e yo machalo nade. Haya nyako Ramogi Tv bende nyalo pongo gi wiye gima machinglo makamano nyiso. Cleophas dong walor nonro mar gazet gi kanyo koso nitiere wach momako wangi. Watieka ka. Haya nyako Ramogi Tv gazet momori e kin mano mar Daily Nation kod mano mar The Standard inyalo dhi nyiewo ibet piny isome yo makare kalore ni ne walidho ni alidha wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazeta. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani tok yueyo achaka duogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Imedo mana kete e Ramogi TV. Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Ben ngeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka sweti. Ok ni en talent ni kori rie tiendi ni talent kuru biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Edo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji
ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Mimi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo. Wa shilingi nusu milioni. Unahisi aje Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na nusu milioni wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487*3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na Viusasa.
Oyawre kendo nyako Ramogi Ajwang' kama na nyako mbedo kodwa e chenro magwa mag Ramogi TV okinyi makawuono ka koro wadonjo achiel kachiel e twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama bende wadwa twak kotudore kod okenge mag chako hala kalo ni nyaka sani kalure kod nonro mabende wuoka ka migao mabende ochung'ne kwan e pacho kae mano Kenya National Bureau of Statistics nitiere jo Kenya madero miliona 2.97 maonge kod tije e pacho kae mago tije magandika kata kamano kinde duto iwacho ni ohala kichako nyalo konyo e ndiki tich to kendi bende nyalo miyo indiko ng'ama chielo tich mane momiyo kinyi makawuono wabago twak maket kod mae mar mondo mi wapuonjre wa kaka yore makare monyalo chako godo hala to kichako hala onego be ni time e yo machalo nade en ang'o monego be ni ng'iyo kapok ichako hala moramora obeda luora ma intiere gino manyalo usore kata gino ma in iwuon inyalo timo e yo makare mar mondo mi okel ni yuto mari mapile kapile okinyi makawuono nyako Ramogi Ajwang' antiere kae kod Dr. Otieno Panya. Dr. Otieno Panya en jalony e weche mag ohala wadwa twaka ka wapuonji mar mondo mi ing'e kaka inyalo chako hala e yo makare to ponono ka ohala michako en ohala no ma seche moko iwacho ni en ohala no ma seasonal ma kinde moko timo maber kinde moko ok otim maber tang'o minyalo timo kamano timore e ohala mari machiegni ahinya Dr. Otieno Panya twak mar okinyi makawuono ichiwo nade achiwo bero komojis erokamano ahinya kuom chopo e Ramogi TV ang'e ni mondo nyalo bedo matek seche moko kata kamano ichopo achiel kachiel machiegni nyako Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa pachi kaachiel kod penjo moro amora minyalo bedo godo kotudore kod weche mag ohala kokale namba mar 3600 Facebook kacha kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV mbui marwa mar X ibiro yudowa @Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ kawachako ayanga twak marwa Otieno Panya ng'ato ka dwaro chako ohala onego beno chake yo machalo nade erokamano Joyce ka ng'ato dwa chako ohala nitie a number of things monego ng'i the things ma onyalo ng'i in terms of legal requirements kata dwaro mar chike mag piny nitie gik monyalo ng'iyo in terms of kata na finances mano pesa michako go ohala onyalo ng'iyo market neno koro gik minyalo ng'i gi ng'eny and kwanyalo ng'iyo gi achiel kachiel kwanyalo mana ng'iyo gi achiel kachiel mana kar dhogi kanyo kidwa chako ohala yie mane mokwongo monego be ni ng'ato ng'iyo en market kosi ng'iyo chal mar ofuki ni antiere kod pesa makama ema koro ero we ang'iyo ohala kosi bedo kod idea mar ohala mondi e pachi kokiwacho no ohala mantiere go ni onyalo chako gi pesa dieki manyo pesa mane monego kuong ne wadgi gimonego kuong ne wadgi ka gigi duto te to gidhe gi te marom but giba important ni idea cha should come first idea no mokwongo nyaka ing'e ni tang'o ma idwa timo ineno en ohala mane midwa timo to ohala ni idwa uso ne jomage to gigi idwa yudo gi kanye so nitie gima waluongo ni feasibility studies and a small research and you see research it's not like ni nyaka dhia itim kaka large scale research mitimo gi research firms but inyalo timo bana kaka nonro awuonde ni na setup kaka town ing'iyo ni kidwa yawo hotel for example ing'iyo ni to jomage moyawo hotel to ere kaka girano tende gigi of course ibudo ko hotel go nitie hotel different categories koro mano can be a small form of feasibility studies mondo miyo inform ni to ka in idwa donjo the same business ma jogi timo challenges mage magin go ineno advantages magin go kata ma ere kaka giloso this money because ibudo ni within that given setup nitie joma timo maber to nitie joma bok timo maber ineno koro nyaka tim feasibility studies feasibility study no wanyalo wacho ni en market needs kose feasibility studies again, feasibility studies buro inform you of the market needs okay koro market needs kai ibudo ka koro giming'iyo ni to assuming ni idwa chako ohala kata na mar lewni for example ibung'yo ni to lewni gi adwa chako lewni mage kwa wuoyo about market needs wawuoyo gimiluongo ni market segmentation koro market segmentation ni ka ibudo ni inya uso lewni ni mag nyithindo inya donjo lewni mag chuo
inya donje lewni mag mag mine, ori nya donje lewni mag vijende, ori nya donje lewni makoro mag iluong nango designers. Neno. Koro when you do the feasibility studies, or they inform me on area minyalo donje nikech ok di us gigi te. Neno. Another thing ma feasibility study no bro konyigo. Kwa make reference to market needs. Obro konyi gi ng'iyo ni to ere kama idwa allocate kata na ohandini, idwa kete kanyi, ere kama ber. Ibro yudo ni kidhi e taonde moko to ohala achiel nie within along the same street. Just like ang'o ma omiyo magi timore miyudo ni ponono ng'ato kata uso nyanya ka kendo kiwuotho mana bathe kanyo kendo ng'ato uso mana nyanya kendo mana bathe kanyo moko be nyalo bedo hotel idhi kumoro tiyudo nana tende oriedo tung tutu kamano. Gima timore kamano en ni ji biro associate that given place ineno give that type of business. Koro ka ng'ato achiel ochake, ng'at mar ariyo bende chake, ng'at mar adek bende chake. Koro ibudo ni in kidhi outside location ma gin tiere ni, tibudo ka in an outlier kata lone ranger. Koro ibudo ka most businesses gin within a given area. Mondo mi customers oyud yo mayot mar yudo gigi. For example, ibiro Nairobi ka kidhi Luthuli tido ka electronics ni kanyo te. Koro ng'ama da electronic definitely obira to onge mani en kacha. Iwinjo. Koro gini konyo customer mondo mi ong'e kama iyude gik moko. Kamano. Ato koro mana kaka isewacho kanyo ni ponono king'iyo kuma gik moko use mang'eny. Ponono jomoko nyalo wacho ni ang'o momiyo kata kitiyo kod ranyisi mar Luthuli kuma iuse electronics mang'eny. Ng'ato kobedo piny to wacho ni kacha chata ang'o momiyo electronics kende manitiere. An ponono kabiro kata gi lewni be nyalo usore kanyo. Biro gi gimoro mopogore environment miuse gik machal. Bende nyalo konyo e keto no handi moro ma unique no. Bendo dhi yo makare kose mani biro baro yo ahinya. Ok inyal baro yo, but gimone gi ng'i achiel en ni nitie kaka customers, there's what we call consumer behavior. Nitie kaka customers behave. For example, kidwa lep nyithindo Nairobi ka, I think that street is iluongo ni Biashara Street, donge? Ibro dhi Biashara Street kanyo te yudo. Ng'at machielo ma oketo biashara ne Biashara Street kanyo, nyaka provide an extra reason ne consumer gimomiyo consumer nyaka we kanyo to bire. Now ibodo ka Biashara Street nitiere gi a kind of lewni miuso kanyo. Now if kidwa chiwo a different thing mopogore gi man Biashara Street then nyaka chiw bugi mopogore kod joka ka, maybe in terms of price, maybe in terms of quality, maybe in terms of age mag those products mi ginego. For example, kidhi Biashara Street ibudo ka gin mostly mag nyithindo matindo makoko nyuol. So in inyalo dhi another street but you provide a different category. Makoro keyword kanyo ni nyaki bed unique in another way. Makoro nyalo lombo ji. Kok dhi kocha to nyalo wacho ni awe atema ne koni abro yudo better. Aya gimokwongo iwacho kanyo ni kidwa chako ohala nyaki kuongi feasibility study mar ng'eyo kumidwa keto ohala. Mar ariyo akenen wach mar pesa koro monego bed ni chako godo ohala kose mar ariyo nego bed ang'o. Now ka mar ariyo kiseng'eyo ohala midwa timo, then koro nyaka ing'e ni to idwa timo gi pesa di and pesa ni idwa yudo kanye. Pesa sana en required e ohala kae, but again ok onego bed ni en gima waketo mbele. Kok waketo pesa mbele tang'o monego waket mbele ka? Gimomiyo ok onego waket mbele en niya, onego wamany pesa mwada timo go ohala. But the most important thing, after ka wasefwenyo ohala no, to wang'ini ohala ni wada uso ne jomage. So we have to look at the market. Mwang'ini to ohala ni jomage mwada kaka tere ne joma kama be anyalo yudo pesa just. Therefore, bang' mano then be many pesa. Nekech at the end of the day ohala en mondo mi make profit. Mondo mwayud gimoro ewi pesa mo watiyo gocha. To kwa kao pesa ni to waketo dhi olal, ting'ini ok okonyowa. Therefore, mane momiyo awacho ni in as much as nwang'iyo capital moda chako go ohala, but again nyaka wang'ini to gik mwakawo gi wadwa dhi uso ne gi ng'a, to market moda use ni chala nade, jomage manie market ka. Ang'o ma diang' atim mondo mi an abedi there's what we call price leadership e market kai. Nitie ng'ato magi uso the same thing, but en decide okaw gikegi oketo bei moro man piny mondo mi oyud customers. Koro magi gik ma sami timo feasibility studies ati dhi ng'iyo ni to
Jomanie market gigin nga gini to angoma gi provide. Kanya mi example mo matin. For example, ku ang'eyo kana within the media houses. Media houses gin form giwilo ni cartel. Cartel in the sense that giuso gazette kata kidhing'io ma standard kidhing'io ma nation kata gin bei te machal. Teni giwinjre to giwacho ni waus gini machal. But somebody else ng'ato nyalo biro within that given market mar gazette no and then provide a lower price mondo mi gike gi oyudi like nitie gazette mane Kenya ka today mimi oji free do wange mano gin and you ask yourself ang'o miyo gin giwacho ni mar gi gichiwo free to be ni nyalo penjo ni gin to giloko hala yo machalo nade yeah koro ibudo ni gin seche moko gi capitalize on adverts jingeni kwa music gi free so many people are going to receive it therefore companies will still come and advertise within this gazette and bodo gibudo mana profit ya koro gina strategies strategies ma and that is why nyaka wa team a lot of research what to business mondo wangini to erojite uso nyanya in sita chiel but what is it ma ananya timo just like you said di ma unique manyalo miyo ana bedo above the rest kamano atokopogore kod mano koro iwacho ni pesa bende nitiere jomoko maponono wacho ni kosetimo kata research makamano bung'eyo ni mayo ohala madwa timo karka pesa kae iyudo ni ponono nitiere kiwango mar pesa ma ng'ato nego beni chako godo hala kose ng'ato berabera ko chako gi matin nikech iwinjo ka jomoko nyalo bedo kod paro ni yes asebedo gi idea mayo ohala madwa timo mae kuma dwa time magi joma dwa usona to pesa adhi akaw hola e bengi achak godo hala kosatim nang'o akaw savings ga e bengi kacha achak godo hala kose nego beni time yo machalo nade korka pesa kae korka pesa ka it depends ni eno ala mane midwa timo and again that's a mano question ma ber sana nyaka ing'i ni to ohala mada timo ni odwaro pesa di and where can I get it nitiere very many sources mag yudo ohala mag yudo pesa one of the things ni inyalo bedo ni save a cooperative society save karana today we even save karana by investing in stock exchange wanyalo dhi to akaw pesa wago wanyalo save karana within the banks and all that koro apart from saving ni inyalo yudo pesa through loans bende loan mag banks and loans mag cooperative societies go and again inyalo yudo pesa karana kuom osiepe osiepe and relatives which again seche moko bed ga mayot but what we are saying ni samora amora mi ing'iyo ala midwa donje gima important kae ni wa focus ni to ohala ni kata kaen machineries madwa ng'iewo machineries gigi cost pesa di joma bro bedo katiyo ka that is the human resource gin ji adwaro ji adi to abro chulo gi pesa di now that is what will mane gima bro inform me mondo mi ng'e the capital ma you need koro ing'iyo ni to assets mag ohala ni I usually let me use hotel for example ing'yo hotel ni dongang ni many kombe ma ji dhi bede wang ni manye sufuria chini mida tiyogo source of energy and all that nyaka ang'yo many pesa mar rent maybe karada 3 months rent kamano to gi jo minyalo chakogo therefore kisetimo magi duto te then that will inform you need how much do you need adi pesa di midwaro mondo mikoro and mane pesa monego bedi inject kachacha gima important monego wachak watim kendo en niya wang'e ni to bang our studies cha wang'e ni to and you say now mabuido ka isetimo study kuom joma osebedo ka timo ohala ni mi ing'eyo isetimo gimiluongo ni forecasting ing'eyo ni bwana jogi yudo pesa gi barom kama and you see when you're doing research it means ni idwaro information ma ionge go koro mabu nyisi ni ing'e ni sales ma work out of this thing en kama manyalo mi duok loan kaponi ni kawe manyalo mi ni iduoki pesa kanikaw kuom friends and all that kamano ato bing'eni kinde duto iwacho ga ni kikawo loan ichako godo ohala ka loan onyumore ohala ka loan ohala manyien en gino mako kitimo mokwongo maponono ohala bende iwanyalo wacho ni en tuk yuto gi lal ka loan ni kawuono inyalo bedo ni yuto kinyalo bedo ni lal nitiere welni moko makata kiyawo odiochieng' nyalo rumo inena kata ng'awo biro penjo kata bech gimoro onge loan kikawo bikete ohala monyumre onego beni timo nao kose ok ber loan ka imanno ni pono jomoko kosebedo kacho ni loan ok ber kete ohala
Mane umiyo wacho ni samidhi for loans nyaka ikwong igo kwan. Nikech again ibo ng'iyo ni to ere kaka ibo duoko loans gi. And most loans iduoko ga at the end of every month. Bank bo dwaro ka ng'ado pesa cha. Bank mokwongo for example ok nyal mi loan kapod ok ng'iyo flow mar pesa kaka iketo pesa kacha. So the flow ema bro inform mondo the amount magi nyalo mi. It means ni a bank samo mi loan, let's say mi loan kada 300,000 and gi deduct 30,000 per month, gin sure ni 30,000 ni you are able to inyalo bedo kikelo. Koro gima important ka en niya, kapok ichako ohala and bank oseneno ni you are able to inyalo bedo inyamiyo gi 30,000 per every month. Therefore it means ni kichako ohala unless ni nitie gik moko itim ma right onego bed ni duoko loan cha. So therefore that brings me killer back to gik monego bed ni watimo right e ohala ka. Wanyalo chako ohala and yet pesa gi la ineno itiyo like iuso within the day to kochopo ki pesa no onge kendo chaki uso another day kochopo at the end of the month ionge gi pesa miduoko ne bank. So therefore again we must have discipline in terms of ni kwaseyudo pesa gi mago ohala gi ere kaka wa ensure ni pesa gi wa collect gi mondo koro month end we are able to return it back to the bank. Discipline ng'ato nyalo bedo gede yo machalo nade Otieno Panya. Kalure ni adier nyalo bedo ni loko ohala kwa tiyo kata kod ranyisi. Ichako kata ohala mar duka kacha. Iuso to ponono nitiere kata jo ming'eyo. Ng'ato biro kinde ka kinde oholo. To ang'e ni kose holo to nyalo kawo kata thuolo malach kapok okelo ni pesa makamano. Matene ni inyalo bedo kata ni yudo lala moro. Discipline onego bed e yo machalo na. Jomoko bende kose uso to nawacho ni pesa ni we acham donge kiny be pod na us. Discipline ni ng'ato onego kete yo machalo nade ka diera iketo chunyi ni ohala emidwa tim. Just one of the first thing manyaka watim e ohala kae en ni nyaka wakwong recognize ni ohala en tich. Ineno. To samwa donjo ohala kae and wang'e ni en tich, kwan monego wago niya at the end of the day ohala ni wabro chulo joma tiye to in bende mitiyo ohala ni ibro chulori. Actually legally sheria mar piny or recognize ohala as an individual. Tiende ni nyaka kuri separate in gi ohala. Ineno. In gi ohala. Koro separate pesa gi pesa ohala. And mane kamuno we discipline cha. Ang'o ma wanyalo timo e ohala ka? What are the number of things wanyalo timo ohala ka mondo wa ensure ni pesa mwayudo as ohala watiyo go maber. Ineno. Wa keep records mag ohala. Ineno. Kwase keep records mag ohala wa ensure ni wa separate ohala peswa gi pesa ohala. So that whatever any money maburu walk out of the ohala kai kwa kawe wakete as part of drawing. Ma pesa ni eno nego beno affect capital wacha. Okunego beno affect ohala. So that wangeni to pesa wa mawero ni kanyi. Onego beno wan kode anytime. Okni samondo di wero to waonge pesa no. But kadugi gimani wacho especially on gowi. Gowi rach. And gowi nyohala. And mano di ne katana ini wacho individual, even the government itself. Kao pesa kuma joala to gichul joala in good time. Gini magigin gowi. And therefore that is why today Kenya ka one get a lot of pending bills. With be it county government karana national government. Gin pes joala magimako mapodo gichulo nyakasani. And magi gik mainyo wendini wa mang'eny. Koro kaniti yo minyalo timo go andi ni mo kinyalo miyo ji gowi. I think mano will even be better because gowi e gima inyo wendini mang'eny keno miyo wendini mang'eny to. Ido kiuso gimoro, iloso kada business mo ma 2 million. Te business ma 2 million ni ida chuligo mokwongo ichuligo mos kidam, but then ichuligo maybe even after 2 years. Mai okikonyo wala nekech pesa ni onego beni kodonjo wala watiyo kode mondo generate more money. To bende nyalo bedo ni johala moko adier no kawo kata hola e bengi. Onego bed no yudo profit moro kaito oduoko hola makamande bengi. Wach machielo madwani watwage Otieno Panya kotudore koda gigo ma onego bed ni iketo kare. Gigo ma nyalo luongo kanyo ni akana luonge ni gige mag kata registering mar business kata ndeko ohala mari eyo makare. E kinde ma ng'ato koro dwaro chako ohala eyo makare gina
wanyalo wacho ni moko iluongo gi ni permits ma ng'ato onego bed godo kaachiel kod weche mag license kod registration. Wachako kod apani registration ema kuongo ga e kinde ma idwa chako ohala. Registration ng'ato onego bed ni timo e yo machalo nade. To mano bende wanyalo twake kwa chiwo ranyisi nikech ng'ato nyalo amua ni an kaka Joyce we achako ohala mara kian. Tanyalo wacho ni antiere kod nyaminwa moro kata aoko. We koro wamakre kod aoko wachako ohala mano miluongo ni partnership. Onego bed ni registration itimo nang'o obedo ohala ma ng'ato chako kien kata ohala modwa chako gi nyawadgi. Joyce ikelo point maber. Gima wacho kamano jowa mang'eny onge gi ohandi ma registered. Gin go ohala ma timo ohala to ande ne ok registered. And other way registration, then I also want to talk about opportunities mag funding ma government ochiwo. And magi ni gin gi connection gi registration cha. Ma ohenni mobedo registered maradiera. Koro ohala nyaka register and registration is very easy. And sani government ochiwe en yano timre mayot. For example, ka in go ohala mitimo kendi ng'ata achiel to gimone gi tim kende ni onegi chiwo 3 names, nyinge adek, nyinge gi dhin itero gi ka nini register of society mago nyinge magna nyinge mag ohala. Owachi ni kata fono ni dwa keto Joyce Beauty Shop. Exactly. Kamano nyingo ohala no. Nyaki bigi nyingo ohala tibiro kod adek. Giomi biro kod adek en kich seche moko nyingi mi suggest ni ng'at machielo bene nigo. Ineno. Koro adek gi ibo yier ni achiel. Ineno. Achiel ni kose yier ni then ichulo only 800 shillings ma registration. Koro inyalo timo gino manually kidhi Sheria House kata inyalo time through e-citizen e mbui. So ma miyo bedo mayot. Wang'e ni kidhi Sheria House ichule cash kosi ichule yor simu. So kitime e-citizen itime nang'o? E-citizen ichule yor simu. Kitime kocha cha bende itime yor simu and imi receipt for this. Now kwa bire wala mar partnership bende timre the same, but for partnership because un gi ng'at machielo iwach ni Joyce gi aoko beauty shop. Chik dwa ni ubed gi milo ni partnership deed. Okay, nyaku ubed gi agreement un wegi. Wacho ni bana wan kama ka kwada timo ala kwa ido profit Joyce bukao 50 aoko bukao 50. Kata Joyce bukao 60 aoko bukao 40%. Kuse winjuru kamano to utero gigi kadi self society mondo gigi keti as part of agreement maru. To ka uonge gi mano to government nigi partnership deed already it's a standard form. Koro mano ufilo kuye gi chike mantie kanyogo mano ufilo ande uketo bedo registered or bedo kept there. Ka udwa ya okambi seche moko wacho ni wan to wadwa bedo okambi mago koro limited companies bende nitie kena other requirements midwaro. And for registration mag companies wadwaro nyimlo ni memorandum of understanding, wadwaro article of association, wadwaro registration mar the company itself, wadwaro list mag directors oundi nun ji ariyo nyacho ni en Joyce gi aoko ichiwo nying gi addresses mag gi kuonde mag gidake, occupation, gik mag timo kamano. Koro magi are some of the legal requirements ma dwarore in every business mwatimo. So be it ni watime as ng'at achiel mwaluongo ni sole proprietorship kata watime ji ariyo mwaluongo ni wanyabedo partners, and partners en between ji ariyo nyaka ji 20. Kambi kachacha the law provides ni en between ji ariyo nyaka ji 50. Ineno. And magi are the requirements. So once ni wasetimo magi for companies inyalo decide dhi iro okil mondo konyi timogi nikech nitiere forms moko mifilo kanyo. For businesses kaka partnership and machielo gi geto wanyatimo gi atima and kata kok wayudo assistance mar okil nikech geto ogin complicated ahinya kamano. Ai wacho ni bendi dwaro loso kotudore kod ber mar registering ohelni gi counties magwa bende giseketo yot mar mondo mi jopiny odhi register kata ohelni magi to nitiere sir mora kata be giseloso lwasi makare mar johala timo hale counties magwa mopogore. Counties generally poko as far as I'm concerned, national government of Setemo, a bit of Mwasen and national government of Timo, Mwanyalo way, but county podoko timo maber in terms of loss of environment, maber mondo mijio temewala.
Nekeche, one of the things my county government onego team, any onego beni gi train ji. One of the things gi train ji on gibedo gi workshops and gi ondini mokwongo gi timo mapping mago ala gi ngeni oandini makama ma wan ge county worker. Then gibedo gi workshops ne jogi and ginyalo manyo ji kaka wan mondo mwapuonj jogi in issues mago ala. You know, because ji mang'eny chako wala and gionge gi knowledge mar wala. Let me give you for example. One gi joma category mag ji miluongo ni youth, women and persons with disabilities. Jogi sheria mar Kenya wacho ni any procuring entity can be in organization mora mang'iepo mar piny owene gi 30%. So tenders duto te mag government, obed county government or national government, 30% owene category ma jogi. Mwaluongo ni the AGPO program. But idoka no one is even aware ni gima kama timre. Koro unless ni county government or the more sensitized ji gitimo ni ji training on issues mag AGPO gi. Ji ok bi ng'eyo. And when mondo mi donje AGPO gi, because AGPO kae bende en mar youth, women and persons with disabilities, but nitiere chike moko kanyo bende matin. For example, nyakibed between the age of maybe the youth, that is from 18 to 35, according to our country. But most importantly, ni nyaki register, that nyakibed get registered businesses. Magi are some of the advantages my registration jabo konyo wago. One, inyalo the programs, for example, kaka mag pogi. Two, inyalo olo pesa bank. So it starts from you having an account to kesa ibedo gi account to the olo pesa. Ibedo gi thuolo mar olo pesa. Kechimane kagini is a recognized business. Another thing, the county government gisiko ka levy taxes kuom ji. Mara ni omed tax kata nano arobi ka nyi winjo ka joyo ala yuak no omed taxes mang'eny. But ok gisepuonjo ji ni to taxes gi ere kaka gikonyo u. Because most of the taxes gin mana mondo mi okony de kendo aluora mar joma timo ohala ma bende in most cases ok gitim. Koro in as much as ne gimedo taxes gi de gidwa konyo jo ohala to de gibiro gibilo tax incentives. Ineno kada na issues maseche moko giwacho ni one gi tax amnesty. Those are forms of incentives. Wacho ni poki kada na sani KRA ochiwo an amnesty. Wacho ni bwana kokibedi sebedo kigolo tax for this time inyalo biro mondo mwagol ni mago mondo wachaka fresh. Koro magi gik makara na county government nyalo adopt mondo ging'e ni to ere kaka wanyalo nyayo an ni man kagi. Apart from that, county government nyalo bedo gi their own fund. Wang'e ni wan gi Uwezo fund, wan gi youth fund, wan gi women, County government nyalo bedo gi a replica of the same. Whereby giwacho ni wadwa konyo ende ni wa mane county worker. To ere kaka wanyalo konyo gi wa migi funding. Wase train gi. Wamiyo gi tax incentive na wa fund gi mondo gibed ni ginyalo timo ang'o. Ginyalo timo wandgi ni in a better way. Anno ka ng'ato penja kae, ung'isa kae ni Joyce. Penj na jalony ni to katimo hala mar uso gwen kadala, bende anyalo register go? Yes, ohala mora mori nyalo register. Actually, sirikal dwani wa register ohandni temo atimo, including hawking. Nyaki register? Yes, nyaki register wala to ki register hii wacho ni registration cha en 100. En 100 across ohala mora kose specific kaluwore kod kit ohala mitimo? 100 en pesa ma ichulo for the mondo yud the registration certificate, especially mwalungu ni under business name en 100 o endeni duto te. Mano pesa ma ichulo ka serikal. Yeah, the first thing ichulo 300, of course name search cha. Ingine watemo gi name ka name, nyingi ka nyingi en siling 100. Kuro 300 mokwongo ichulo. Mano mar nyingi adek mani chiwo ka. Yes, then 100 mar the certificate. To koro kapo nono ni nyingi adek michiwo gi otieno, ponono nitiere jogo mano sekuongo ni nyingego. Ichaki chulo machielo kose? Give me provision okichul kendo. Give me provision mar bero gi nying machielo. Aya, wase wuoye wach registration. Wantiere kod permit ka achiel
kod license mar timo ohala. Mago jopiny onego bed ni lose yo machalo nade. Kalo ni nitiere ohalni moko ma pono ni loro kitimo seche moko nitiere kaka jokanyo timo ga patrol. Jomoko pono no ko ng'e no onge permit kata ko onge license to ko winjo huma ni ibiro to loro ohala oringo. Mar mondo mi magi kik timre, permit gi license onego bed ni manyo machalo nade. Permit gi license ok manyo. Nekich gin gik mantiere. Gin gik mantiere. Koro gimone gwangi kani there's a difference between permit and license. Pogruok mane? Pogruok manti chal kamae. Ni tiyo ni moko. Okay, let me start by saying ni ketimo ohala under county government. Ibro dware ni ibed gi license. Matimo ohala kanyo. Then nitiere businesses madwaro permit. For example, kiyao wines and spirit for example. Nyaka mi permit of doing it. You know. Kiyao kidatimo business katana especially kidwa kaka joma omo sukari oko kele Kenya kai. Donge. Mano mar import yes. Mag imports yepo nyaka mi the permit. Koro the license and it's a general thing. You know, for businesses within that country. But there are certain particular businesses, makoro mondo metemgi, government will require ni bed license. I mean, give the permit martime. Kamano. To koro permit gi kidwa yude yo makare kata license ngato nego bed ni luwo lai mane makare mar mondo mi oyudi nikech tinde wange ni nitiere achudhe ngato nyalo wuondi ni ero mae permit to kaponono en mabandia. Now, permit, permit, for example, mag export, tiyo doka ilongo ni jo ginene, jo Chamber of Commerce. Gimi permits, katana license mag timo businesses, especially me omogik moko oko. But kidwaro licenses, especially mag county government, idi county government. For example, Nairobi ka, idi county government, requirements midware niya, nyaki bed gi pesa, midhi chulo for the license. Then nyakibedigi the registration of my business no. Nyakibedigi that certificate meeting go business no. Magi all the requirements and then give me page information, for example, land number, LR number, that is the plot number. You pay a few things on time in terms of business metemo, kameteme, location and all that. Jedima inugo monomigidi tama neke karana license ge bende okchiugi ibudo ka pesa mechulo ge okrom. Nitire category ka category. Koro depending on business metemo ibudo kanti category wachkarani Jomaran hotel the license is 10,000. Jomaran business makama license makama. Koro these are the requirements makose penji kacha you fill a form. Then you need the license. It takes a bit of some time, then you are issued with it. To wange ni nitire jogo ma ponono bedoga exempted mar mondo mi kik gichul kata wanyalo wacho ni ponono akana tiko ranyisi mane mahie kata ohala mari ponono okichul kata pesa no akana nga mar license ainya mar jogo ma nitire kod ngol. Nitire kaka gitimo ohala nitire pesa ma gibedoga exempted mar mondo mi kik gichul. Ne jogo matimo ohala to gintiere kod ngol ginyalo timo ang'o mar mondo mi tax makamano kik gichul mar ka luore ni sewacho ni nitiere omenda no mar rawere joma mine gi jogo mantiere kod ngol ma sirikal chiwo to okwasebedo kwatiyo go makare kamano joma nigi ngol and penyo maber sana joma nigi ngol one of the first thing manyaka tim en ni nyaka prove ni in gi ngol no ingeni kidhi courts of law karaka ngato no nego wadi tibu nyisi ni ere evidence so ngama nigi ngol nyaka dhi obed gi certificate mar persons with disability registration mar persons with disability itimo I think the society nitire along Nairobi Mombasa Road James Gichuru donge opposite ABC place kazacha nitire ka society mag jomongol so you are going to ibu me form moro kanyi filo form no kise filo it has to go through Ministry mar Health. Okay, that procedure in kaka ngamongol you may not go through it once nikise me get that form and the first thing there must be a medical practitioner must certify na dira in ngol makama unyalo bedo ngol mar wang unyalo bedo whichever ngol ma intiere go koro kise the through process mar the Ministry of Health mo certify ni ngano ngol kama then gi baruano idhi go ka
society mag jomong'ol so that you are included mi ID nitie gin ga gi ID gi certificate moro gani koro certificate no en emibiro tiyo kode seche ma idhi dwaro license cha to iya company ego koro samia company ego cha in ibedo exempted koro kichul okichul these taxes kamano. Hai wasoma nemo kukum ote mabenda neno ka joneno mag wachwalo na odiochieng' makawuono ote makamago gin ote mabende nitiere Facebook kacha. Eric Okeyo Kizito wacho ni ohala ma Kenya en mano ma ng'ato kopo gima nyawadgi timo, ng'ato ok nyal biro gi gima nyien e kar loko ohala achiel. Makizungu wacho ni all that we call innovation in Kenya is not but copycat. Iyudo ka ng'ato loso mtura e bathapaya bang' kinde matin iyudo ka ng'ato bende chako hand mtura kanyo kar mondo en koro obi gi machielo kaka uso njugu. Mae kelo laro jonyiepo. Bengi kod insurance company bende kopore gi uso products machal wach mar kopo. Anyalo wacho ni there's totally nothing wrong in kopo gima ng'at machielo timo. Yes, nekech and mano is a source of idea. Nekech kaneno ka joiso ya hotel dong ambe idea no biro to kare ka joiso ya hotel ambe karanya yawo. The only thing monego tim en ni nyaka tim gimopogore gi gima joiso timo. But kopo ng'ato and that is mane momi wan gi businesses kata na sani businesses wan ti kata mag mbui kae mantiere okada lungo nyingi but nitie jomokopo gima wadgi moro ne timo. Jomoko wacho ni gine ma kama en mar piny ma kama koro wambe pinywa we wachak marwa onge anything wrong. Gima is important en niya and laro joala is part of business. You know, competition is part of business. Yeah. Koro in ko nyalo competition in imi buwuok but joma nyalo competition will live. Wanyaneno kata na joma miyo kembe mag simogi. Ineno. Ng'ato ka ng'ato time mana kien. So what you only do e wala kai and mano kik go chunywa kwada chako wala. Tima gimopogore gi gima ng'acha timo. Koro medi something. And we have talked about improve on quality, ngi kake deal gi your customer in terms of customer care, ngi your market, ngi who your suppliers are, also relationship with your suppliers. That is all. And then you get it. Koro kinyalo wacho ni ng'ane ochako koro ano kachaki hapana. Wasoma ne ote machielo kae mar Ruth Nyathi Ochieng'. Ruth Nyathi Ochieng' wacho no yawre Joyce okenge gi to beyo ndi lakini johala chunygi osetho gitimo registrations nikech kata tim gigite ma ikaw license ka achiel gi business permit to kanjo pod ibiro mana chandi e dukani no ka gibiro to nyaka gimanyi ni makosa mar maki pej na jalony kaponi nitiere tudruok magin go gi county government mondo gikony johala. Ucholo yu wakanyo ni yes inyalo bedo ni ja ohala maratiro itimo registration te inyaka gi license to kanjo pod thagi ang'o ma po nono kanjo manyo otieno gima inyo oandewa mag Kenya kai and mano wasewuoye a number of times kidhi ing'iyo ohala matimre Kenya kai ibudo ka registration gi license gi is not even enough ok en kende gima idwaro ohala kai ibudo ka seche moko ka especially kin ng'ama deal gi chiemo ibudwar ni ibed gi certificate mar health. For example, nitie cases mibro dwa ni bed gi certificate mar NEMA. Ineno. Koro license cha and registration en achiel kuom gik minyalo dwar. And seche moko be nyaka wa differentiate ni is it kanje mobiro koso jo public work, jo public health mobiro. Koro gimwase wacho mabende inyo ala ma be we must address forums like this and oendni wa inyore nekech gik moket ne ohala ng'eny midwaro no ohala tim nekech ibiro dhi many license yudo in gi registration yudo but ibiro ka pod ja public health ko biro bunyisi ni ere gine mar public health for example ineno koro just fire and safety bubiro bana daki ere kaka I protect your business in this and this koro ibiro ka in most businesses kidito yudo ka opanga gi and those certificates and like ginego gain like even 20 of them they just placed there. It means ni gigi duto te taxes mi cow from both county government and national government ng'eny monego be ni reduce. Koro county government for example onego ging'ini to ere gima wanyalo timo because
we are advising niya kwa dwaro pesa kuom ohala chalo dhiang' ma minyiedho chak nyaka ikuong imi dhiang' cha itere miye chiemo lum and all that eka wang'e nyiedh chak godhiambo. So when businesses, county government dwaro money from the businesses gi nyaka ging'i yo ma gi improve go ohendni gi eka giyud tax ma gidwaro ka kuom ohendni wagi. Ilaro kanyo makare nyewe asoma ni ote moro kae mar Oluocha Paul Audi bende. Ng'ise kae ni Joyce Oduor mosna jalony. Penjona en ni olere fee mar business name, enterprise kod company. Machielo, ere okang' ma ja ohala nyalo luwo ma ok ochande kod county government kod national government. Kaito mogik owacho kae ni weche registration, ere kaka ja ohand Aswekra nyalo bedo kod plot number, maybe street. Mago penjo machando joneno mago kinyi makawuono. Wachaki gi mar Jaswekra ni. Kidhi manyo license mar nini mar hawking ok nyal miyi. Nekech mondo mi license mar hawking nyaka be ni in gi mi license nyaka be ni in gi kama itime ohala. Koro mano should be clear ne jo winjowa ni samora mora mi dhi manyo license kata na business permit ok bi mi kionge gi that LR number. Okay, koro gimi nyalo timo kende inyalo bedo gi the business inyalo bedo gi registration mar business name. Penjo moro ne mar just remind me. Wacho kae ni penj ere kaka ni ilere mano fee mar business name, yes. Enterprise kod company. Yeah, fee mar business name no wacho niya kidwa yawo ohala michako ini wuon ng'at achiel adirane ng'at achiel. Chike ma Kenya wacho niya wabro register gi under business name. Therefore, pesa midwaro any 300 shillings. Okay, you suggest 3 names. Ibiru gi nyinge adek. Nying ka nying en ga siling 100. Ake kata kose change, but I think put in siling 100. Then once nisetimo mae, you pay 800 shillings mar register. Mother certificate. Kibiro for companies. Companies range between, depending on the lawyer medire. Because again, when you kidwa chako company, nitiere gibiluongo ni memorandum of understanding or memorandum of association. Memorandum of association or define relationship between the company, kambi to gi jomo chake, like the directors, and relationship mano article association. So it defines relationship between company, gi jomo chake to gi company itself. So it kawan directors ireka kawa associate. Now sometimes it will require nigigi ukile motimnwa to kilbu charge between 25,000 to 40. Mane pesa magitimo bigi charge sani. Koro mondo mi bedi gi article association ni bedi gi memorandum of memorandum of understanding ti bedi gi the bedi fellow list of directors and all that, the CR12 mamwa felogi. You need assistance marokil mondo mi team gigi. Koro gibu charge between 25 to 40. Mano pesa ma ichajo. Moro no page about I think okenge ma jo ohala nyalo luwo ma ok ochande kod county government kata national government. National government. Mondo mi kik chandwa. Okay, ngato no wacho wach moro kacha ni seche moko isetimo gigi and your county ki pod biro. One of the things I must say kaenia ni onego wangi rights magwa kaka joala. Ingini seche moko jo county government moko nyalo chalo ka police. Police ok nyalo koso makosa e gari. At the end of the day gibu biro to giwedo makosa ma. Koro one of the first things that we must do when shwani wan gi gik ma jogo dwaro go. One gi the license, one gi registration, proper registration, one gi public health, especially Kwaran Hotel, warita luora wa maber. Once no wasetimo gigi, then okunego beni kanjo biro to chako arasi. Nikech ko biro to kibu page ni to kare dongan gigini. And then sure ni gik ma in gogi o gi expire nikech gigi bedo renewed every year. Seche moko inyalo weni in kodgi to kare in gi ma iga mokalo.
kamano. Hai lero kanyo makare nya kod Ramogi Jong pod wantiere to okinyi makawuono kod Otieno Panya jalony e weche mag ohala nyisi ni nyalo chwalonwa ote kata penjo mora mora kotudore kod thuon wacha ma watwake okinyi makawuono. Nano ka janano wa moro kae kokale namba mar 3-600 okonyiso wanyinge okonyiso wanyaga kumoneno wa to penjo kae na chako business then during the course ngol oyuda bende nyalo dhi change registration to disability. Now, I think gimonego bedi clear here en ni registration mar ohala en itime atima kako ohala. Kijingini ohala gima nwawacho mokwongo ne ohala ok en in. Ine ming'ol ohala ko ng'ol. Then along the line kiyudo ng'ol kori dhi for this registration mar jomong'ol ka. Society mag disabled. Koro ohala tene na registration mari timatima. Registration mar jomong'ol bende timatima en separate. Gima gini uloni help you go ni sama wangi dhi timo dwaro licenses ka. Mundi bed exempted kum taxes gi. Then you present that certificate mag jomong'ol. Hai, dongwa ka yuyo mokwongo mondi chenro mar upinyo kinyi makawuono nya kwa Ramogi Jong med chwalo ote mari penjo mora mora kokale namba mar ote machuoka 3-600 Facebook acha kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV mbui marwa mar X ibiro yudo wa @Ramogi TV wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kiki dhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tileu chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Matin ahinya. Ere kaka inyalo miyo gi lepi? Owuok kuom anyuola modhier ahinya, to en odwa chuo lepe sani. Ere kaka inyalo weyo nyathi matin mondo gol remo? Haleni ng'eni nyoro gotieno para. Do you even know his age? Ini paro ni in gang meher. Kare, winja asai ni mondi hori ane mondi. To in meher, nyisa ni mageng'o matimre kaegi. Lipot param ni kadi. Itani matin jatelo. Laktar Sodi biro mana sani. Onge wach mak mana ni. Donge nyalo tang'o na lipot no. Lipot go sewuok. Laktar Sodi ema dhi migo. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bedo ni in kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okeli kod Royal Media Services. We care. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town,
they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo nyako Ramogi Tv erokamano kuom medo bedo kodwa okinyi makawuono e twak marwa mar ariyo e chenro mar Upiny. Ano kanyo ka en dakika achiel kende tok saa ariyo mar okinyi, matiende ni wadong' kod thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi makawuono, twak ewi okenge mag chako ohala. Antiere studio kae kod Otieno Panya, jalony e weche mag ohala. Wasebedo ka wagoyo mbaka, watwak otudore kod kaka inyalo chako ohala e yo makare. Chenro duto monego bed ni luwo kochakore yudo permit kata ndiko ohala mari, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni registration, yudo permit kachiel kod license gi omenda mapono inyalo bedo godo kapok ichako ohala. Ka wadhi mbele kod twak mar Otieno Panya, bende joneno magwa we aparnegi ni ginyalo chwalo ote kachiel kod penjo mora mora, abro bedo kasomogi achiel kachiel. Odiochieng' manyoro nitiere gino malit ahinya ma bende nwaneno kotimore e boma ma Nairobi kae. Kwanyalo mana neno picha makamano, aga bende nitiere johanda swekra moko ma bende mwandu magi waneno kanyo ka mago gik ma ji thoro chamo e streets mano ma Nairobi kae. Waneno kanyo nitiere samosa, kanyo nitiere tong', nitiere kachiel kod smoky mag johala ma bende ne owit piny kanyo. Wacho kanyo ni kanjo ema ne omiyo gigo opuk piny, matiende ni mano en lal maduong'. Kata kamano nyaka sani mano iluonge kanyo ni jomoko luongo ni smoky mayai crackdown. Kata kamano nyaka sani governor e county ma Nairobi kae mano Johnson Sakaja osekwayo ng'uono kendo koro wacho ni obro bedo kochiwo omiyogi 10,000 mar mondo mi one kaka en yo mar kwayo ng'uono, ka bende osingo ni obro bedo ka ogayo kaka kanjogo tiyo nok gipuk mwandu mag jopiny. Kwang'iyo gima kamano Otieno Panya, en gino ma wanyalo wacho ni en hinyo johala. Inyalo wacho ang'e wi wachno? Yes, it is en gima really unfortunate mondo mi jokanjo opuk gik johala. Actually gigo osetimre gwenge wakra na Kisumo naneno ndalo moro gidhi gikaw gik johala gipuko kamano. Ok en gima ber mondo gitim johala kamano, but gima do wacho bende johala ma uso especially gik chiemo mi uso along the street. Apani gima onego timre en ni county governments onego bed ni gin gi designated places ma gimiyo jogi, to kuonde ma giketo ne jogi mag uso gi nyaka gi sure ni ler nitiere, nikech ni mag chiemo really gin gik ma dhi gi ngima jomoko, ngima ji, and nitiere health conditions moko monego bed ni bed adhered to, especially joma uso gi. But inyalo ka jogi uso gi ma kata na alwora mo use kende king'iyo kaka chal ok inyal gombo, but ok ine ka gin gik ma ji consume. Sama ng'ato kalo ting'ore, simo oting'o gino dhi gi office and all that. Koro conditions kata na mag packaging neno. Ka ng'ato ya hotel to jo ministry jo public health, jo public health bro dwaro ni obed gi certificate cha. Diagi nyisa ni ng'ama uso tong' along the street cha embe en gi that certificate of health. To mano gik ma inyo ngima jopiny kata gik manyalo inyo ngima jopiny. But okang' ma county kawo mondo mi oketh gik gino ok ber. Gima de gitimo, de gikawo gi arrest jogi to gitero kuonde gi mag courts magi. But most importantly, county governments ma wan ge Kenya kate onego bed ni manyo ne jogi, nikech gin ing'eni ok inyal keto gi kategori mar hawkers. Gin joma uso nigi ni gionge gi dukni ma giuse. Koro onego bed ni nitie kama oketnegi ma ginyalo timo anigi ma conditions mag health ka jo county government make sure ni girito. Koro gibed kaka small outlets mag chiemo
but ler margi alwora margi oriti maler. Tiparo nang'o maponono kata kopogore kod nang'o maponono nyalo bedo ni kelo gik makamage nikech adiera kata kwa ng'e boma ma Nairobi kae nikech iyudo ni nitiere kata johala moko ma kinde mang'eny giuso kata lewni kata wuoche genga paya to ka giwinja ni kanjo biro to kila ng'ato ng'iyo kako fualo gikego odhigo kuma chielo matinde ni ka kanjo yudi kanyo moko kaw kata mwandugi to dhi godo mabiro kelo ne ja ohala lala. Ang'o miyo magi timore jo ohala gi otimang'o? Gimomiyo magi timore en niya, and one of the first thing manyaka wachi ni uso magi uso go e dier town ok en gima ber. Because king'iyo kata no dho dukni ma jogi use seche moko nitiere ng'at ma en oyawo dukane ochulo gigi te gik manwa wacho ka and adier wang'e ni gigi chulo te kida chulo licenses gi te manwa wuoye ka then ng'ato te nobiro to keto gige dho dukani ka koro ing'eyo ka jong'iepo ok bi dhi e duka cha gin gibiro biro to ging'iyo gik ma giyudo e dhoge kagi. Koro the first thing manyaka wach ni jogi timo marach mano nyaka wayiere. Koro gimonego bed ni gitimo en ni jogi onego ket nigi chirni ma giuse. To chirni gi like Nairobi ka wan gi Muthurwa market manobedo created so that jo ohala gi nyalo bed ni giuso kacha. But you see jogi move especially kochopo godhiambo to gi move mondo mi giyud ang'o mondo giyud clients gi within the town center. Koro mae gimonego bed ni bedo stopped and ka nyalore maber to nitiere markets kata na kaka city market ma wan go kani en a market that is within town. Koro the county governments nyalo make similar markets mondo bed within town mondo discourage jok ma uso dho dukni jowetegi because when they are doing this gi infringe rights mag joma moko ma bende uso the same things ma giuso gi. Ado nasoma ne ote moro kae mano mar Dorothy ka wuko Ugis. Ongisa kae ni peny na jalony ni to ka sechulo license mar duka to bende onego achak ajuogi gima akete display kanyo. Mano aneno ka kelo shida maduong'. Kisechulo license okonego bed ni juogi. Nekech juoko cha and actually no nego we wa jugo no. Jugo no en ga usually ngini county government ochiwe ne joma onge gi licenses ka. Koro gin omigi king'iyo jugo en jugo mo mas 20 bob apa ni counties moko charge 20 10 or whatever kata na 50 donge en ne category no omijo manok nyal dhi yudo ka licenses ka. But kise ka license okonego bed ni juogi nikech already isechulo pesa cha. But ibudo ni and again we also have to talk about corruption mag jokanjogi. Kagi yudo kikia to pod gibujuogi ni buchudo diriyo. Koro onego bed ni ing'e your rights ing'e ni once nisechulo the license ma in kode onge gimicha kijuogi duka kanyo kendo. Kamano. Kwa dhi mbele kod twak maro ka wera kata kod ote moko pod abro medo somo ka wadhi mbele kod twak maro. Otino waselero ne jopiny kako onego bed ni ng'ato register ohala mare kata ndiko ohala mare kako onego bed ni oyudo permit kako onego bed ni oyudo kata license mare pesa monego bed ni ochako godo ohala yo makare monyalo bed no yude. To nitiere kod wach moro kai nikech iyudo ni ng'ato yes osechako ohala mare yo makare. To mana kake wasewacho ni ohala en tuk yuto kachiel kod lal. Inyalo yuto kawuono, inyalo lal kawuono. Ohala maber ka ng'ato chako, onego bed ni kaw thuolo mar ndaladi. Ka ng'ato ponono pok ochako yudo pesa kata mano moluongo ni profit. Nikech ponono ng'ato onyalo bedo ni oyawo ohala ne kawuono tarik 19 dwe mar 10. Ponono oketo geno ni kango chopo kata tarik 19 dwe mar 11 to onego bed ni ponono aseyudo profit moro. Timeline mane monego bed ni wamiyo ohala mar mondo miye king'e kiyudo lal makare kata yudo profit madwarore. Profit mar ohala onego bed ni yudo immediately me yudo ohala me chako ohala no. Nikech kiwaro bando for example to ibulo bando kata na ichwa iboko bando onego bed ni at the end of the day yudo profit mar ohala. But gimonego wawuoye en ni to ohala ni ere period monego bed ni monitor growth so that profit ni yani ohala nigi profit ma inyalo kawo tiketo back yani omedo part of your capital. I think that is what aparo ni mane kama penyo no nego there because again profit nyaka wayud every day. Now kwa ng'iyo growth ohala nigi 3 stages mare mag growth. Nitiere samo chakre, nitiere samene stage madiere kanyo
to nitiere sama okoro ene gimluongo ni exponential stage. Ohelni mang'eny kata ki study ohelni mang'eny mane pinywa kae kochopo higa mar 7 to ohala nitie gimiluongo ni decline stage. Any business that you can think of bro chako bedo gi decline stage. Koro at that point mane mo decline no ibiro ni profit ne king'iyo the graph mar profit is just flat. Koro at that point wabiro gi strategies ma ensure niya wakendo wa booste mondo chakre. Mane biro ni ohelni mang'eny biro ni kosetero kochopo higni moro madhi 10 kama to either iloko ne nying or iloko ne gimoro ibiro we ni en ohala manyien. Okada name a few mang'eyo. The directors are just the same people. Everything is the same. Gin mana joko leuni magiloko. Mago gin strategy. But ohala mondo mi wachak now realize growth mare onego bedi within the first 3 years. Onego bedi waseng'eyo ni to ohala ni be omiyo wa pesa manyalo miyo wachak, for example ka in ohala mar matatu onego bedi ng'iyo matatu ni within that span of 3 years onego bedi osemiyi matatu machielo. Tende ni iseyudo profit moromore gi capital, iseplow profit moromore gi capital moro manichake kocha kamano. Ilero kanyo makare ahinya. Ote moro ko be aneno kae kata kamano adwa ni walose wach mar chulo usuru kata gino mabende iluongo kanyo gi dhongere ni filing returns ma johala onego bed ni timo kaachiel kod gino ma compliance. Jogo matimo ohala to gino ohala kaka magi monego bed ni ng'ato ponono file returns ge dwe ka dwe nikech nitiere moko ma onego bed ni file returns dwe ka dwe mano mar KRA to ponono en ohala ma osedongore machalo nade monego bed ni ng'ato file returns dwe ka dwe kata ponono bang' higa achiel kaka jomoko osebedo katimo. Ohala mag kambi kembe mane category mag companies gin gitimo returns every month. Unebedi itero returns iso government ni ma pesa maseloso. Gin kembe kaka mage kembe mosedongore ahinya kose. You see legally ok ng'iye no osedongore. So long as the registration mari en under company. Under company onego beni idwoko returns after every month. Joma dwoko after at the end of the year gin businessmen. Reason being ni ng'ama timo wala mar sole proprietorship sheria nene ni en gi ohande onge pogruok. Koro chal mana kaka wadwoko returns mag income marwa ka. Koro en bidwoko every year. But kambi is a legal entity separate from ng'ama ochake cha. Koro ma kambi to gi businesses man tire under partnerships gin gi dwoko returns at the end of every month. To ere gimo ang'o manyalo chopo nikech oyudo ni nitiere kembe mathoth maponono osemaki ni gisekoso mar chulo returns mag ji onego bed ni timo ang'o mar mondo mi ka ponono ng'ato nitiere kod kambi kiko chop kamano makoro isei ni ok isebedo kichulo tax mar iyo makare. Josi kelo penyo maber and penyo ni apani jo KRA mawinjo they should listen and they should listen carefully. A number of businesses matimre Kenya ka jike kara ni dwoko returns go ginango. Gike kara ni idu. So apeken upon sirikal mondo mi gichak puonjo ji. Of course KRA osebedo ka oro barupe ne ji through mbui especially wego wala mondo gidhi e training. But you see training especially mar dwoko returns onego bed ni en gimitimo. It should be like civic education. Mitimo na jogo ni duto te. Seche moko ng'ato ok dwok return out of ignorance. Why no kia kan return idwoko nango. And some of the companies bende ibiro ni kambi loso pesa kabisa. To konyal dwoko return nikech okia ni dwoko return. Yini mondo mi dwok return nyaka ibed gi an accountant. And karana chik mar filing of returns dwaro ni especially for companies dwaro ni that accountant must be a registered accountant ma is a member of this pack. Koro ibiro ni weni matindo gionge kata ne agi accountant in the first place. Koro ka gionge gi accountant nyaka gimanyi services mag accountants gi registered accountants mondo mi at the end of every month biro to ng'iyo their books to organize their books to gidwoko returns and profit
I mean, the tax mabiro charge out of profit miseloso cha at the end of the month. Koro that professional emanyaka ang bingi nito kaluore gi anseche moko ji bedo ko returns gi marach. Ineno. Nekech onego beni you evaluate your assets, ing'yo ni assets gi chalanade, liabilities gi nango, expenses gi nango. Kore ka out of that igolo percentage amite una serikal. Koro ma bro dwaro ni idwar services mag are registered, I mean a professional accountant ma is already a member of his pack. So once this is done, kisatimo mae, then kambi ko dongore to kuri nyalo bedo gi an accountant ma en part of your jakambi ma indicate to kai yonge go to nyaka ng'idhi man services elsewhere. Ada nasoma ne ote moro kae kokale Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono ka bende ote makamano chwalnwa kae kod janeno wa moro ma bende openja kae weche gi maga nyaka sani koro Enrico Keo Kizito openja ni nyaka sani koro KRA ochako ng'iyo johala ma ok chudi kata ogolo oko chudo e yor simu. Mano ma porono ng'ato kosenyiewo gimoro kacha to koro chule yor simu. Openjo ka ni bende sirikal onego bed ni nono ni ponono handi ni ichuli e yo machalo nade kose mano en dondruok gi johala. Nikech sani koro giwacho ni johala mathoth ojwang'o chulo gi e yor simu. Ponono en kaluwore koda kako meda kwan mag rates ma itiyo gode chude e yor simu. Gimonya wacho ni ohandni to straight. Nekech chudo midwaro ng'eny. Ma seche moko chudo gi miyo wala dong nono emo miyo seche moko ibro yudo ni chudo mag kata mag simu nyalo dok piny. And again seche moko bende ibro yudo ni ohala ma ji timo matin, yani nekech amount of disposable income cha pesa ma dhano ma ng'ato dong matin. Money mo mido ka ohala because again at the end of the day ang ni chiwo return out of profit mi make to bedo ni dok chien mar pesa ma jo KRA receive cha nyalo bedo ni the number of already matimore piny bende osedok chien mana kaka ni wacho ni ji mang'eny loro and king'iyo kata na reports ma nchi KRA ogolo yudo ni kata na tax ma giyudo ga kuom mafuta ne giwacho ni odok piny nekech ji have resorted to to get out. So this is why we were advising government at some point near taxes gi sometimes kimedo gi bende okonyal konyi okinya yude ka kiparono seche moko idhi medo tax mi med nyaka mag taxes on ibaden the pay slip mag ji therefore gini weyo the amount of disposable income maji ni go bedo matin therefore that power to buy bedo ni is reduced. Yeah. Koro magi nyalo temo hamper especially small businesses or businesses matimore within a country. Ato bende iwacho ni kine mabende koro ohala mar mondo mi ka wa monitor growth mar ohala kata kaka ohala onego bed ni dongore yo makare onego bed ni ponono en thuolo mar higni adeka ema ponono koro nyalo wacho ni ohala ni graph ne dhi malo kopogore kod kuma seche moko nyalo bedo stagnant sani koro dhi malo to bende nitiere kaka johala ponono nyalo bedo kod tudruok mane ahinya kotudore kod alwora margi kaachiel kod jogo mantiere alwora margi mar mondo mi ohala magitimo obed kod dongruok kiko bed ni kawuono aya ohala ni okodhi makare alori aya machielo okodhi makare alori. Yes, ikelo penyo maber. Tudruok ma johala kato ende ni onego tim ga alwora gi is very very important. And one of the first thing gimi kwongi ng'iyo ni to alwora ni mar ohala en nga. Alwora ni en the financier ng'ama mi pesa en koro nyaka ilos relationship gi je financier kiki bed ng'ama kosemiyo pesa to ilal ing'eni kilal the bank buri tirita ni ching moibu duogo an mage mo mineno ka wandi waseche moko lal nyaka ilos relationship gi supplier ng'ama mi gik moko seche moko dhi to an extent ma supplier mi nyaka gik moko gowi but ino kidhi chul pesa cha ineno nyaka ilos relationship gi customer gi iwinjo customers gi ere kaka yen sure ni customer i-retain gi and yudo moko karana kaka iwuo gi customer it should be very very important ineno gik mimiyo customers gi gin good products machal nade ere kaka idhi beat competition in this market
ng'at cha uso tong ka tong man waneno cha it is the same tong ng'ani uso tong ere ka ng'en sure ni mari ng'iewo to mar ng'at ma to chielo ok ng'iewo. So these are the things that monego bed ni wabiro ge businesses kae manyalo konyowa mondo wa ensure ni ohendni wa odhi mbele. Apart from that, kwa ng'iyo alworawa, ng'e ni alworawa en gima luongo ni external environment and the internal. Kwa duge internal, jo mitiyogo, your workers, itiyo kodgi nadi, ere kaka ichulogi, ineno. So magi gik ma kwa ng'iyo and wa make sure ni warito to wan ni wabro dongra. And again, when we talk about the 3 years period, it depends no wala mane mitemo. Nitiere wani manyalo grow even within 1 year. Moko manyalo grow katana within a few months or even dweche adek. So not necessary, but generally it is 3 years. But ibudo ni ngato en there's what we call breaking even. Ngato eno break even karana within 1 month and no sidugo ne pesa necha ngato time within 1 year. So again it depends ni businessman ni timo. Akawadhi kawatieko twak mar okinyi makaono kana chako twak wacho ni wantiere kod nok mar tije mano kalure kod KNBS nitiere jo Kenya maderoma kata moheo 2.97 maonge kod tije pacho kae. Nin kaka jalonyi weche mag ohala ponono gin business ideas kaka mage maponono rowere nyalo chako gisani kalure na dira wacho ni nok mag tije onge. Rowere kinde ka kinde giwuok e skul osesidh gi kondo ginyalo chako gi kanye mar mondo mi wa bridge gap kichako hala kawuono ohandi no ondiki e tich onyalo ndiko ng'ama chielo bende onyalo broaden the availability mar tije e pacho ka. Apunjo weche mag ohala and one of the things manyiso my student en niya and you see now students gin gisomo ohala so aizo gini nya student matimo ohala mosomo ohala ok en ng'ama dhi ni mondo ndike tich. Koro the first thing manyaka watim en ni nyaka wa change our mindset. We must have a paradigm shift in terms of kaka wang'iyo ohala. Koro kik wang'iyo ohala because let me tell you Joyce ni ohala mora mora nyalo goli oko kata nyalo grow to be a bigger ohala. Gima nyaka wang'iyo ohala kae niya wadonjo ohala with an intention ni it has to grow. Wanyalo chako ohala kaka an ng'ata chiela chako ohala but onego bed ni wang'iyo ohala ni kiny ok abed kenda mondo mi ohala obed gi strength nyaka wa pool resources nyaka koro wang'iyo ohala in the next level niya obed a partnership kata obed a company. Kobedo company ng'eni kata na sources of finance ka buro bedo mang'eny nikech ka undi apar jogi te okelo finances gi ka waketo finances wa together wachako ohala. Management skills ng'ani nigi different management skill mopogore gi ma an go kata ng'at machielo nigo. Koro the approach monego students mawuok e universities kata na our colleges onego tim en ni and that is one thing I've always said ni kikwa focus ni wadwa manyo tich. We do to tell kwanyal bede offices. Wang'iyo ohala to be pachwa monego change in terms of what ohala monego attain. But most importantly today wangi ohendni mitimo through online matimore e mbui kae. Koro most of it wanyalo any business that you can do manyalo bede ginene wang mbui kae. For example, you can even inyalo uso kata leuni among us your friends. And keng'iyo ohala kata na mar uso lewni for example ibo yudo ni the first thing kidwa chako ohala mar mbui kae en manyo the client. Koro dhi ng'ani bana idhi kanyo pod ionge kata na lewni go. Most of them bende oro gi mana that pichni. Koro wacho ni bana an gi shede gi kata an gi gini then ng'ato buchi ni bana an kelna ariyo an kelna you shall already then idhi imanyo pesa now kaka nyalo supply jogi ki supply kana na ji adek for a start nyalo mi pesa mondo med supply mamoko so you can also be growing this capital yourself. Nyithindo ma school sani sirikal omiyo pesa and pesa go ne kata anyway women were in university and that's when man university di pesa moro manyalo dong kik wakaw pesa gi waketa era neno at the end of the day waburo wacho ni wadwaro pesa mondo
kata makama nyathi university ntiere no onyalo save some money machieng' ma kowuok ten gi pesa monyalo chako go gire moro. Wach ni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo. Wach mogik manyalo wacho en ni sirikandwa ma county governments to kata national government onego ng'i ohala kaka engine manyalo drive this economy. Gi make sure ni giketo environment maber ne joendni ineno mondo mi gik mane wawuoye kaka tax incentives ka trainings mondo mi ji ohala obed part of employment magi wacho ni gidwa miyo jowagi. Erokamano ahinya Otieno Panya kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi wapuonja joneno magwa okenge makare mag chako ohala e pacho kae. Nyakwara Ramogi Jwang' dewa gomba ahinya dhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono mak mana ni thuolo manomiwa e morumo gi sani. Ageno ni yudo puonj e yo makare e wi kaka inyalo chako godo ohala mari kochako e ndiko ohala mari yudo oboke mopogore opogore mapuodho ohala makamano mar mondo mi kichako ohala mari to bendi neno ni iyudo yuto e yo makare. Kapo ni dwa kawo hola e bengi kacha to kuongi go kwan ni en hola mar pesa di to bro konyi e yo machalo nade. To kisekawe ti imanyo yore makare mar neno ni idwoko pesa no mar mondo mi ohala mari odongre to in bendi idongri. Oriti masani wakawo mana yueyo matin tok yueyo chenro mabiro en pok opogore. Kik idhi mabor. Jipange na View Sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome within and without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi Jwang' wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen Otieno. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa.
Nyakorom ga jwanga seche miwito taka mora mora hinya mago mag jwala gi plastic. Kuom ranyisi mago mabende nitiere toka kanyakla kod mago nitiere e bathe koni. En ang'o mabiro e pachi? Okinyi ma kawuono adwaro nyisi ber mabende taka nitiere godo. Chutho mago mag plastics kanyakla kod jwendni. Kambi mantiere ong'ere kaka Vince Plastic Company. Kambi mabende osebedo kaloso plastics e yore mopogore opogore. Okinyi ma kawuono wabiro bedo kwang'iyo kaka giloso plastics mago e loso blocks mabende inyalo ged godo kanyakla kod poles mago mopogore opogore. Antiere gi daktari mabende en wuon kambini mabende osebedo kaloso mwandu maket kod mage. Arwaki ni machiegni bed kodo nyaka giko mar chenro makama mitayo kod an Sharon Ong'ao machiegni. Nyakorom ga jwang okinyi makawuono mana kana senyisi ni obiro bedo kwarango pok mano mar loso mwandu mopogore opogore mabende iloso kod plastics mabende samoro isitiyo godo e odi kacha to iwito. Kuom ranyisi ineno maen korot mabende los kod plastic. Antiere ka kod daktari machiegni chenro mar pok opogore. Inyalo nyiso Nyakorom ga jwang nyingi gi gimitimo. Ero kama iluonga ni Dr. Agan Oscar. Ajo ohala to atimo ohala mang'eny e tich mar recycling. Recycling kadhi gi takataka ema loko mondo obedi gik ma aloko mondo obed mwandu. Dr. Kanasa inso Nyakorom ga jwang ni loso mwandu mopogore opogore gi taka. Inyalo mana nyiso ni gin mwandu kaka magi. Takataka ng'eny, nitie jwala. Jwala aloko nyalo bedo gimiluongo ni fencing post kata kigingi gi Kiswahili michiedo godo. Ichielo go dala to bende sirikal tiyo godo kaka signpost. Kiriembo facho ma Nairobi ka yore duto nigi nying-gi. To yore man gi nying-gi gieki nigi king'iyo mos iwedo ko owire rateng' kod rachar. Koro kimule tiyudo ka en plastic. To mano ne takataka e ndalo mokadho makoro waloko obedo fencing post. Mar ariyo watiyo plastic wanyalo loso godo roofing tile kata gima chalo mabati miumo got. Ma sani wasechopo e ng'ango mari waseketo nyaka sola e tile no. To mar adek bende waloso kode furniture mag ute. Ma gima bao nyalo timo ema takataka kata jwala nyalo timo. Igoe randa, iwire, ing'ade, ibare. Aito kendo waloso kode gimiluongo ni kabro, gik miriembe inyalo goyo kama inya wuothe. Mano takataka mar plastic. Wang'eni king'iyo kata mana takataka miwacho ni mag plastic ang'eni gi ng'eny nyalo bedo mkebe, jwala, hakendo nutiyo gi mage tugolo gi kani. Jwala gi wagolo ahinya gi e ute kuonde ma ji tiye. Ka ng'ato osetiyo gi jwala to owite. Kowite nitie kamikane to nitie wan gi jomiluongo ni self-help group kata CBO. Mawuotho, members giwuothe e ot ka ot timiyo takataka. In kimiye chiembi nitie jwala mobomiyi mikete gigi. Te kimiye jwala no to nitie kuma chiemo motop cha dhiye nikech waloso go mbolea. To nitiere kuma jwala bende dhiye mwaloso go gik kama wabete ni kaka ot mabete ni en od jwala. Chakre tado, piny, dirisa, nyaka gimora mora en jwala. So jwala iye ng'eny. Nitie jwala ma LDPE, low density polyethylene. Nitie jwala ma high density polyethylene. Nitie jwala ma polypropylene. To nitie jwala ma PET mar chupa mar chalo chupa mar pi mimodho godo pi ma ji tiyo go ni. Mano waloso jwala onge mok wati godo. Watiyo gi jwelni duto. Bende ng'eni kata mana kan waloso injal mantiere kod ogudu mathoth. Ng'ato nyalo penjo ni tij loso mwandu mopogore opogore kitiyo gi taka. Nichake higa mane? Wach plastic nadonji accidentally. Ne ok apango nikech background na en public health.
medical epidemiologist. To mane na line mar public health ma ilungo go ni itimogo preventive medicine. So your public health en ng'ama ng'iyo environment very closely kamwadake. Koro nitie ndalo mana an kod assignment Dandora. Maka yudo assignment kuta yudo ni kare Dandora ni nitie kaka nyalo loko takataka mani Dandora mondo bed mwandu masani wandiko go dhano 1,000 gi wiye e factories wagieki. Nikech wanyalo loke wabete od takataka. O nitie furniture mag takataka. Nitie takataka ni kobiro to odiro gi lowo bende. Lobno nitie kaka iluoke mwalos kode mbolea. To takataka be nitie ma iloso godo chiemb dhok kata chiemb anguro kod chiemb gwen ma bende gitiye e laini no indo. Kapok odonjo kata mana e sigandi hie bende ang'e nitiere sir ma bende samoro isebedo kiyude bengi ahinya mano mar Equity. To kolo sani kotenre kod mano matin. Equity wasewuotho go aming'a. Asebedo gi Equity chakre 1998 kapod gin building society. Ma asebedo kodgi ma giwuotho kodwa kanyakla iyudo ka kichako ohala to nitie sama nyaka gikonyi nikech nitie sama ka customer omi order ti bank kodgi maber tinyalo dhi ka ingi gimiluongo ni LPO, local purchase order, then kimiyo gi local purchase order ginyalo konyi kod funding ma kosechuli to gikawo pes gichalo mane kaka asebedo kadongo kodgi nyaka kawuono. Aito bende nitiere bende puonj ma bende samoro giketo wa seminar gi workshops ma ipuonji yore mang'eny kod networking ma en gima important kabisa e yor ohala. Tiegruok ma bende bengi mar Equity osebedo kamiyo wakeni kaka Dr. Agano osekonyi nada ahinya kaluwore kod chwalo kit dongruoge ma bende timo. Tiegruok ma gisekonyowa marketing ka giketowa e workshop ting'e ni ung'eny to iyudo ka ji timo gik mang'eny mopogore opogore. To e ohala nitie gimiluongo ni network linkage. Ma is very important nikech gidhongere wawacho ni your networks is your net worth. So networks gi konyo yudo ka jok ma bende nitie joma rega plastic ok los gi malosoni. To nitie be joma nigi plastic madwa supply ya. Koro yudo ka en a linkage ma gibro keto wa od kaka bende wakano boke kod kaka bende warito bugewa mag accounts gi gik monego watim mondo wabed gi dongruok e yor ohala. Koro yudo ka gikelo wa together kama ipuonjowa e workshop no to ji tudore e yore manya kelo na dongruok mang'eny. Mane kaka wasebedo kwa dongre gi jo Equity. Bengi mar Equity bende nitiere gi paybill lakini en achiel kuom okenge ma bende tiyo godo e ohande. Kata mag chudo magwa duto te basically 247 I to account number. Money is a paybill. To nsi sabe ginyami paybill matin lakini ma common 247 ticket account number kaya na M-Pesa te idho pesa ne account ni. Ang'eni gima sanya koram gajwang' dibede ka penja ni Sharon to kinyiso Dr. Akano lernwa mar mondo mi kaka korot makama molos gi plastic. To lernwa chenro kosechoke en ang'o mutimo? Plastic nitie joma choke mokwongo. Ichoke ikawe gi ot tidhi idhure kamoro. Koro kamodhure ni nitie jok ma poge e yore mopogore nikech nitie plastic mopogore chiegni gi kadha par. Nitie joma kawo nitie joma tich gi en mana choke mar LDPE, nitie joma tich gi choko mar HDPE nikech kako lose en gi properties mopogore. Bendo behave e yo mopogore kikete mach. Koro ok giti tich marom gi duto. Nitie man gi gam mang'eny to nitie maonge gambi. To nitie maleny ne yot, nitie ma ok leny bende. Koro ikuongi ifoge mondi. Kose foge ta iluoke. Nitie mashinde maluoke. Maluoko kose luoki ta irege. Ori kuongo rege ekiluoke. Luore ni en plastic machal nade. Kose rege mose luoke kore kose bedo maler. Kore kinya kete machine ma iluongo ni extruder. Koro extruder ni basically en machine malenyo plastic. Kose lenyo to oloke gimidwaro kalure gi mold miketo. Nitie kuonde mwalose sende michieme, nitie kumwalose
tange mimadhi mikane pi, nitie milose mikete besen, nitie mwaloso mikete tile, post, waloso gik mang'eny. Lakini nyalo kaka bao tiyo kata chuma tiyo kaka plastic tiyo. Ma wan kwaneno plastic to waneno pesa. Wach ma samoro jomoko niga tiye godo ni plastic yom to kata mana korot mantiere toki kanyo to ni los gi plastic. Nyiso dira mar wach ma kamano. Plastic ok gima useless, ok en gima yot ketho. O tek lure ni en plastic mane. Kaka mae kata liech bi ok go piny. Nitie kuma gere kodi sikul ma liech rere to rudhre to ok time anything. Tile mar plastic ma roofing tile miluongo ni Roman tile ni. Kati vi magi Prado manyien tinyon go ok barre. Wang bende ok owang. Tof bende ok otow. Koro kichiedo kode e alwora mar dalani. Onge wach moni obro tof to onge wach moni bie bro chame. To ng'adwa kwale onge nikech ok nya tiyo kode kaka yien bende. So yudo ka plastic ka ng'amu ng'eyo plastic nigi ber mang'eny. To plastic ni samo iluoke cha to chuodho wuoke. Chuodho ne mwaloko mbolea. To mbolea ni en mbolea mosetiyo mosebedo certified gi jo Calro, osebedo certified gi jo KEBS. En mbolea matiyo maber kabisa nikech en gi gik moko duto. So plastic ni en mwandu ma onego bed ni kachik hie, onego bed ni poge kik nywande gi gik mopogore kande nikech kitere ka recycling to bende inyalo use iyudo mwandu, iyudo pesa kalure kaka kalure gi quantity mikelo. Kalure gi lony mopogore opogore ma intiere godo, ng'at nyalo penjo ni ne yudo tiegruok kata lony ma kamagi nigolo kanye minyalo loko plastic e mwandu mopogore opogore. Agone ma Nyasaye erokamano nikech nitie gik mong'isa. An ok adhi sikul somo plastic. An adhi sikul somo medical issues. Asomo gik madhi gi medical, onge kama some wach plastic. Lakini plastic osebedo kaka nang'isi ni agora accidentally. Koro achako bedo gi interest e plastic. So the process mabede interest gi plastic, abedo koro ng'amiluongo ni an environmentalist. Aito nitie penj mitimo man ng'ama obedo registered gi NEMA kaka a NEMA lead environment expert. Aito bende license kiseyudo license kisebedo registered gi NEMA idhi kamiluongo ni Environment Institute of Kenya. Mi license, mi practice kaka a waste manager. So e kinde masebedo katimo takataka ok plastic kende, takataka duto atimo nikech nitie kaka kiwe plastic to takataka madong koseke puodho. Mano anyalo loso godo makaa, to mano bende aloso godo chiemb jamni. To pi ma ji osetiyogo e utegi kata pi mobedo flash to show, anyalo recycle mabed pi mitiyo godo. Koro kaka wan Machakos ka ing'eni kama chieng' rienye ma koth tine. Lakini e mier mwadake wa recycle pi. Makibede tinwede kama majan, lakini basically koth ok chwe koni. Lakini to ng'ino ka piny majan chalo gima koth chwe. Koro wa recycle pi, wa recycle makaa, wa recycle plastic, wa recycle chiemo. To kata Somalia kuma wantiere bende wa recycle gik ma takataka kaka mag risasika waloso giluongo ni jewelry to bende exported. Kaka achiel kuom innovators mantiere piny Kenya, bende akia ni piny owacho siro bende no sir uyudo moromo kowuok kuom piny owacho. Sirikal to nitie gimiyowa policies kaka wanyalo tiyo, lakini kony to tin nikech gihero gik mwatimo. Ker manowa maniluongo no Uhuru Kenyatta nomiya Order of the Grand Warrior kalure gi gik masetimo gieki. Nitie kuonde ma sirikal siro, lakini nitie kuonde matek kaka Kenya ka nengo mas sitima ni malo saidi. Compare kodi Uganda, compare kodi Ethiopia. Nengo mar sitima oidho saidi. Taeto be kionge Nairobi ka idok e mieri kaka Kisumu kocha e tie nam, sitima chatin. Koro kwanya gero factories kocha.
nikech sitima cha tin ok oromo kaka ma Nairobi kani, nikech mashinde mantie malenyo plastic tiyo gi sitima mang'eny malo mashinde mang'eny. To kama stima tine ok inyal tiyo tich mar plastic kata recycling nikech odwaro stima ma steady, odwaro stima mang'eny saidi maonge e tie dho nam kucho. Dr. Gan benang'e ni nitiere achiel kuom bricks ma bende nitiere godo molos gi plastic. Samoro nyalo lero ni nyaka Ramogi Jwang brick ma kamano olos e yo machalo nade? Mae en brick ma obedo molded into gimiluongo ni wall block. Basically en brick ma ikuongo watimo ne gimiluongo ni crushing. Kosebedo crush tiluoke. Ma en od plastic, gimoro amora plastic kuome mane obedo takataka e kinde machoncha, lakini sani ok en takataka, waseloke en brick matiyo, ma ot kaka Simba wanyagero gi ndalo 2 tichake gi e tiende tieko Simba ni. To ot ma bedroom achiel bende wanyalo gero miro gi design mimiyowa ma obed gi miluongo ni cladding, wanya keto tile, wanya keto gypsum manenre ka. So takataka en mwandu, ok en takataka monego witi, ok en gimiwito nikech ondiko ji, wandiko dhano mokadho 1,000 matiyo. Nitie joma rege, nitie joma lenye, nitie joma tiye mashinde go iko. En factory mondiko ji. To gin takataka mwatiyogo, onge gima nyien ka. Wach machielo kendo, tich ka tich nyaka bede gi ber gi achiedh nade mage. Keni in ber isenyisowa ma oseneno, nyiso challenges ma bende isebedo kiyude ki tich mitimo. Challenges en a very expensive project nikech odwaro pesa mang'eny. Extruders ng'eny gi oko, to ki importe to en expensive nikech iwuoye $8 million kadhi mbele. To wan waloso mashinde go ka. Ka en extruder waloso ka wan gi lony mar lose ka. To en ohala ma bende dwaro pesa mang'eny. To pesa mang'eny in the sense ni kionge bank kaka Equity konyo wacha, to iyudo kionge bank ok inyal tiyo maonge bank nikech e seche ma in kod material ma iseloso mwandu supply nyaka ichul jomokelo ni material. To bende samoro bedo mabudho ni kumitere material pok ochuli. Koro bank kaka Equity, bank ma kaka Equity ema koro yudo kaka ibedo maber ma ok ilor ndalo ma pok ochuli ni endi. Mane gimomiyo dwaro ni bed gi bank maber kaka Equity ma beda bridge obedo company e kind joma supply kod plastic kod jong'ieo mani kocha. Kaka jal mantiere kod kambi maloso plastika, keni bede chopo ka kinde ma koro tiju nitiere piny nikech kwang'iyo kata mana buore Nairobi ka, plastic taka ng'eny miwuoro. Ohala ok dog chien nikech plastic to wuok pile. Jong'ieo ema samoro nitie ndalo ma ji ng'ieo kabisa e kinde ma sirikal ogolo pesa. Joma dwa chiedo, joma dwa gedo, joma tiyo kodi, ndalo ma ka sirikal ogolo pesa ne jo county, tiyudo ka pesa no indo ndalo go ohala ng'eny. Kata sirikal ok ng'iyo kuoma direct, lakini pesa flow manyalo kelo yot mar ohala. To nitie kinde ma kaka pesa tin ka jo county pok ochulo pesa ok flow, then ohala bedo ok chien. Lakini e gimomiyo wan ok wang'i plastic kende, wang'iyo laini mopogore nikech makaa waloso from waste. Chiemb dhok kod chiemb anguro kod chiemb legi be waloso. Daktari ang'e ni mwandu iloso mopogore opogore, to mwandu ma bende chieng' machielo wabiro yudo thuolo mar ng'iyo kit mwandu mamoko. Okiny ma kawuono nikech nwang'iyo mwandu kaka magi ma bende uloso gi plastic, poles bende mopogore opogore. Nyiswa ni pogruok mane ma bende nitiere kit mwandu muloso gi plastic kopogore gi brick ma samoro olos gi simiti gi mamoko. Kitiyo gi material molos gi plastic, budho malo moko magi simiti kata mar bao. Nikech bao bro top, bao biye bro chamo, bao ibro modi yien. Lakini mar plastic to onge ng'atimo gigi, lakini kata mana mar chuma, molos chuma ibro ng'adi titero Kariobangi idhi pime kilo. Mari simiti bende ibro kaw simiti ne titoy to chuma ma iye cha
bro dok Kariobangi nikech ng'eny jong'iewo na gin joma nosechiedo to kwal gigi gieki aidha oter Kariobangi to koro mag plastic gi to onge ng'ama loso mak mana wan. Koro ka wang' okelnwa to wafwenyo ni gole kanye, koro mondo kwale kelni godo tek. Okeny ma kawuono nyaka rom ga jang mang'iewa, customers magi gin jomage? Jong'iewo maga gin waluongo ni individual developer. Ing'iewo plot idwa chiedo, mano joma ng'eny, jo 50 by 100 gi ng'eny kabisa. Ngi sasa ming'iewo lowo idwa mondo iket boundary ni e beacon nyaka ichiele. Mar ariyo, sirikal bende ing'eni wa supply jo Kenha kod Kura gin parastatals mag sirikal. Ka olos yo nyaka yo bede ni nigi nyinge, to pole midhi tigo e nying mar pole no en plastic. Ok giti gi chuma tinde, ok giti gi simiti nikech plastic emoromo. Kidhi e Thika Road en plastic lilo, kidhi e yore kaka Londiani madhi Gilgil en plastic lilo, yore mag estate gi duto te mane Nairobi kae gin plastic lilo. Aparo ni pogruok machielo ma samoro nyakwaram Gajwang' nyalo penjore ni to anyalo ng'iyo nade ni ma olos gi plastic to samoro machielo kolos gi plastic, olos gi jwala kata olos gi simit gi mamoko. Nyaka imul, kaka kimulo ma ting'eyo pogruok ne opogore gi mar simiti. Kata ka en bao bende kimulo ibo yudo ka pogruok ne opogore gi mar bao. Lakini ma plastic kineno ni mae ok en simiti, ok en bao, en plastic. To nitie plastic moko ma samoro wariwo gi kuoyo, lakini plastic to berne ni obudho kabisa. Ibro tho iwe dalani no ka fodi chiel nikech onge kama topo dhiye, biye machame bi onge bi. So plastic ema ber chiedo godo, kata kigedo kaka Ukambani koni kod Rift Valley biye liche. To kigero ot gi plastic onge wach ni biye nya chweche, biye onge wach ni biye nya chame. Liech maduong' ma bende nyakwaram Gajwang' degomb ng'eyo nengo magi mag mwandu miloso ahinya to magi mag gedo ma ichoko kendo iloso gi plastic, nengo chal nade? Nengo ne to lo mare ni malo matin malo mar bao, to en a better substitute mar bao nikech bao nya bedo cheaper lakini lifespan mar bao ni piny. Koro afadhali jomoseng'eyo gi spend pesa ma extra no to ging'iewo mar plastic nikech ka gichiedo gi plastic dichiel to ok gichak gichied kende. To ng'eny ji, actually 95% mag jok mabiro ng'iewo post na nosechiedo, aidha kwal oro top or biyo chame. Koro ka gibiro to plastic ka giketo an gi warranty mar higni 25. Mbui bende intiere kintiere nyisi nyakwaram Gajwang' nying mag mbui ma intiere godo? Wantiere YouTube ka iyawo Dr. Agan's channel, to ki Google Dr. Agan kata namba na mar simu en 0727 546439. Wan e social media ta ahinya YouTube. Bende daktari nyalo lero kata mana spelling mar Agan? Agan AGHAN, Agan AGHAN. Ki type Facebook, i type ahinya YouTube emong'enye to inyalo neno gigo mwatimo, to namba na bende amiyo ma inyalo kigocho na tan mamako. Nikech TV mar Ramogi ing'iye konde duto te, dibedi mana Nairobi kende miyudo uwe koso untiere piny Kenya mangima? Wantie customers wang'eny kabisa oko. Ng'ing'iyo kato wan kod transporters manie the factory kacha, so long as niseng'iewo to gikawo to gitero ni nyaka e dhot. To kidwaro mondo chiedni bende wan gi team ma bende gin tich gin chiedo kende. Kiseng'iewo kuomwa ting'iso gi kuma tong' lopio gike to gichiedo ni professionally maonge tasisi moro. Daktari, nying kambi bende wi kik wil godo, inyalo nyiso gi nying kambi? Kambe nitie ma plastic, nitie Green Pavers, mari fertilizer nitie Eco Bio Fertilizer, to ma bende nitie AJ Oscan Company ma timo consultancy magi environment. Daktari, kotieko chenro makama, ingeni chenro mar mantiere godo mar pogore, adwaro ga mar mondo mi olok ngima mag ogandawa. Aken kaka jal mantiere gi innovation pok ma intiere godo, bende chiwo
pok nikech sani wasechopo e kinde ma ochumi tek ji nyalo mana chiemo gi tij lwedo ma bende ginyalo bedo ni gintiere godo. Kamano ana professor university miluongo ni Tangaza. Tangaza University one kod programs mag accelerator, one kod programs mang'eny ti degree mang'eny kuma sani Tangaza wadhi offer degree in waste management. Inyalo chako at certificate level, idhi at diploma level, idhi at degree level. To kibiro Tangaza University ni Karen or nitie seche ma bende wa offer online courses ma short gieki to wadil gi students mang'eny ma a Africa mangima ok kata Kenya ka kende. Nitie students ma a Congo, ma a Nigeria, ma a South Africa ma biro tiegre e weche ma puonjo gieki. So autiyo gi tije ni atime gi students mang'eny kabisa ma a Kenya ka kod ma a oko bende. Daktari kotiko chenro mar pok opogore ne jalo mantiere gi pok okinyi makawuono maneno wa TV mar Ramogi. Wachni mogik kotiko chenro makamadi bedang. Innovation en gima important nikech gik matimo gi duto gin innovations. Innovation en yo masani wadhi chako degree innovation Tangaza University. Ma ka ng'ato niga innovation to wanyalo molde, wanyalo kete mwakonye mobed ng'at ma olony. Moyud degree innovation tia BA in social innovation. Ma wadhi chako next year. Higa mabiro ni wadhi chako degree mar Bachelor of Arts in Social Innovation. Bende nitiere Bachelor of Arts in Waste Management. Daktari Guniro kumana inya kuoma biro e chenro mano mar pok opogore okinyi makawuono. Nyakoro mgajimanga mane pok mabende nwarango pok mabende timo kod daktar mano agana Oscar mane gwengegi mago mag Machakos. Ang'enyalo penjo ni tomato en ang'o? Ma en achiel kuom blocks mago mag plastic mabende oloso godo korot makama. Block makama daktari nanyisa ni en kilo 4.5 tachiel gi sani ouse nengo mano mar siling 130. Geno mare en ni koyudo mashinde manyalo tiyo gi rang'iny makare onyalo bedo koloso gi kata miyud ma e bwo siling 30. Koko mano geno mara ni chenro mar pok opogore ni yudo puonj ahinya kaluwore kod kaka yugi ma iwito inyalo lok malokre mwandu. Dongi bed kod odiochieng' makare warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Oritiur masane.